kawe. Joyce winjo nade? Tekre ni wane top 3. Aya. Mane kama sicho penya kora boga juang kata kamano kano wantie ka waduto. Sharon nika, Joyce nika, en moro mara. Angene en moro jade. Kata gwenyero chako doge donge. Kik ni Cleo pango gimoro. An kata ka bwera bodo ne studio ma Kisumu. Nyakora moga juang ma okon matho wa igo ni chero ma yalach. Okiny makano Joyce dhi bedo kod weche manyien kae to bang'e Sharon donjo kod gazet kama dhi bedo kae gi thuolo mar rango gazet ma Daily Nation kod ma The Standard wabeda ne kod ng'eyo ne ang'o timore kar ka. Weche mag omenda nyoro ne nitie kawuono gintiere ka wan e kinde mag loso budget. Weche mag chike mag omenda biro ne ubeni podho kendo range yo makare. Nyakor mga jonko ng'eto weche mag mochie gazet okiny makawuono ineno kanyo gi Daily Nation ondike gi dholiech kanyo ni counties face cash crisis as MPs clash. Abro bedo kanyisi mathoth kotenre gi mano bende kotenre koda medro kata mana dok chien en nengo mar maute pachoka odiochieng' manyoro naneno ka dul mar April nolando nengo mar petrol biro bedo ka dok piny gi siling achiel. Buora Nairobi ka manyiso ni biro bedo kwa nyiew petrol e nengo mar siling 192.84. Standard aneno kanyo bende ochiw kanyo tipo mano mar jatend piny Kenya masani gi jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta kanyakla kod jatend piny masani mano William Ruto. Dibed ni weche mabende William Ruto nakwedo godo jatend piny Kenya machon masani otiyo godo mane penjo maduong' hanno komie pek e gazet mar The Standard. Nyalo bedo ni sani koro en bende kaka Uhuru Kenyatta ne winjo e kinde mane Uhuru Kenyatta ne jatend piny e gimo winjo gi sani. Uhuru Kenyatta ndalo moko ne owuok e lela mano higa mar 2022 kosiemo jotelo ni unusiko mana kugo campaign kar mondo mi utine jopiny. Mane gima Ruto sani bende wacho ni nitiere jotelo moko kar mondo gitine jopiny gin gisiko gintiere mane make e chirni kacha gigo mana campaign. Matene ne en bende winjo pek kata leta mane Uhuru winje kinde mane ogoyo siasa kar mondo tine jopiny kinde mane en jalup jatend piny Kenya. Ang'eni mago duto ibro bedo kilidhe nonro mar gazet. Bang' mano to Cleophas donjo kod twak mokwongo. Twak mokwongo koro mogo yon kano mapenjite ni gope bende thung'o counties. Koso counties ok chul jogo matimo tich. Odhi bedo kae kod jakom ochung' ne jorak kata contractors. Nitie county ma Kisumu mano Maurice Onyango. Kaeto bang'e chik to wacho ang'o nikech wacho ni jogi nyalo gadhi e doho. Ka gidhi e doho bende gidwa ratiro margi. Odhi bedo kae kod okil ma bende en jalup jakom mar LSK bade ma Southwest mano Winnie Mireri. Odhi bedo kacha gwenge ma county ma Narok Kamang'o chiewe Narok kata Kisii Kamang'o ayudo achiel kachiel ang'o bedo kode ka achiel koda ka senator mabende oloso motiyo na nyako tene kod weche gi mano Beatrice Ogola odhi bedo kode ka achiel kachiel mano senator mogwel mondo abeda ne kod ng'eyo ni e chenro gi duto counties ka senators onego bed ni konyo weche gi mag rango ni counties itayo machalane ka gintiere od bura bendo sechopo kare singo mag neno ne dier tije gi otim gi maonge dok chien. Joyce nyatimo tich ne county ng'ata kona ni county ni gigope milion 2 to wacho ni ong'eyo ni county ni gowino to onge haraka mar dhi do nikech ong'e ni county bo chule kata telo machielo biro chule oganda orit kum thuolo marom nade governor ko wuok governor machielo kodonjo bende tingo ga singo mane governor machielo cha ochiwo kata gigo mane governor moro cha otimo mondo mi ochul wego rak manyien madhi bedo kadonjo. To binge ni Cleophas kinde ma mago duto timore bendi bo penjo wuono rak ma intiere godo ka bende giketo documentation gikano documents mar nyiso adiera ni timo ohala kod county mar mondo mi kata katelo lokore tinyalo chwalo boke mari ne county machielo kata 10 county machielo tingise ni donge antiere kod evidence magi oboke mana loko go ohala nikech magi gik mapono nyalo kelo gwenyro iyudo ni seche moko documents nolal koronge ka ng'ato nyalo yudo chudo pesa ma kamago to hinyo wego rak kalore ni ng'ato watiyo gi ranyisi ng'ama county nigi milionde 2 binge ni nyalo bedo ni ngima ne ochung orito ni county bo chule penje ni karango to kata go kata milion 2 mano tiyo go timo tijni bende pono nokawo kumoro mondo mi kata kotimo ohala ni county oyude yuto moro bende wiye ka to mano koro ok chop kare ng'ane anyuola duto te koro ni kuome tido ka ng'ani ni piny iwacho ni ijamoko to omenda no ofuko ni nono kata soko duono to ka soko duono to ka jobiro tuomo e soko no neni kata wacho ni ino witimo tich gi county ang'o miyo soko ni oduono kamano koro ok ni chop lweti kuna madwarore odhi bedo kaka warango gi achiel kachiel mondo mi wawinjane pach japiny bende Kamang'o watudre kode achiel kachiel twagno biro ni saa achiel nyaka rom kanyo saa 2 gi dakika 20 kata 30 kanyo ka watieko wadonjo chenro mar mbako romo kama kawono wachako kapok wadonjo mbako romo idhi bedo kacha ka itedo kawono gel dieta idhi bedo kaka itedo chenro mar tedo gi chiemo
koromo kanyo saa 3 chenro mar mbaka oromo dhi chako ka wan gi chal mar fwambo warangane gigo matimore e alworawa kod kuonde mamoko kaachiel kuom gik madhi bedo katimore odiochieng' ma kawuono chal mar fwambo Azimio kata wacho ni ODM dhi bedo kod tiegruok kata training moro magidhi bedo ka gibago buo Nairobi ka ipuonjogi e weche mag finance bill 2024 kata ka isomonegi e yo makare kata bende gitwage kaachiel koda ka weche mag NADCO report gik mantiere iye kacha jood bura gi duto dhi bedo Nairobi ka koro ka gintiere ang'e ni mano dhi bedo ka waluwe bende machiegni ahinya odiochieng'ni ma kawuono. Ageni bang' mano chal mar fwambo nyaka Ramogi Ajwang' biro bed kikelo ni kanyo kod Sharon Ong'ao. Bang' mano tabiro bedo ka donjo e twak e chenro mar mbaka oromo kinyi ma kawuono. Watwak otudore kod ting' mar jood bura. Nyalo bedo ni jood bura luoko jopiny kosang'o matimore kalo ni nyaka sani waneno ka od bura osekalo chike mopogore opogore to chike ma kamago thothgi waseneno ka gin mago mahinyo jopiny e yore mopogore opogore. Jood bura e kinde ma gintiere e od bura kacha jopiny ema noyierogi gitimo gigo kata gikalo chike mabiro bedo ka hinyo jopiny kose nego bed ni gikalo chike mabiro bedo ka konyo jopiny kose gin ging'iyo mana dwaro mar sirikal. Mane mbaka mabiro bedo kwa goyo nyaka Ramogi Ajwang' omi chako tudri kodwa kochakore sani namba mar ote machuok 23600 kaka pile mbui maro mar Facebook ibiro yudo wachiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV YouTube bende wiki kwil godo ibiro yudo wa Ramogi TV Kenya. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Nyaka Ramogi Ajwang' mbui mara mano mar X gi Facebook yuda gi nying mar Sharon Ong'ao. Ndo watidacha ni Sharon odong' matin to en mana mbui kata kamano nyaka Ramogi Ajwang' tudri koda e wechegi komiyudo e mbui me ka yuda kata Cleophas Oluoch to nitie gik mathoth ahinya ma onego bed ni ineno kama jaod bura luokie jaod bura ne nyalo luoki ni ok wuoyo od bura akia ka jood bura ni wuoyo ga od bura mari wuoyo kata mana bila akia kata kosechwalo poko njora na paro moro jaod bura ni jaod bura na bise winje bigena anan gi jood bura re an gi jood bura ma Ugenya gi ma Ugonja wawuok ka mago berbere wawinjoga ma Ugenya gi Ugonja iwinjo to ma Kisumu ana pokate Central Kisumu Central mano ndani Oron ochopo ga te od bura mane nyabedo ni ochopo kendo owuoyo e komiti mopogore opogore mano oyienegi kod chik bende mondo mi gichwal pachgi e komiti mopogore opogore to koro gima nitie ni ka ochopo kar gombulu bende wana ka gigo gombulu e moro ma ongirore penjo maduong' ma ngipenje wendi ka ng'ino kod karka jood bura ng'eno ni onego thuolo mondo mi giduok penjo ma kamagi waboloso chenro mar giwegi gi bikendgi to sani wawinjo ne jopiny pach japiny mana kama nitie ka bende giparo ni oluokgi nikech an mano kende penjo maduong' mantie ka iwacho ni sani ka weche mag Linturi kuom ranyisi ma iwacho ni en gimoro motenore kod food security kod ngima dhano to mae makoro iduogo iyudo ni oganda go ombulu ni kaka duond bura gi chal ji abiriyo miwacho ni majority owacho ni Linturi odong' e apis ji ang'wen makoro oket kaka minority e komiti ni wacho ni Linturi odhi dala ji ang'wen gi onge wach maduong' ahinya kata pek ma ginyalo chiwo kar kalore ni wang'e ni od bura wacho ni majority rules kalore joma thoth kosego ombulu to gine makori winjo duongi to gima ne tama e buch Linturi ni ka nitiere jood bura 149 e kinde mano pedh twak e od bura mar mondo mi olos kamiti jood bura 149 noluto ombulu ni onego bed ni timo ne nonro ji abiriyo gi to koro ang'o momiyo giwacho ni Linturi ler ka pamba mago weche magwenyo jopiny bende en gimoro manyami wapenja kanyo ni en itugo kod ng'a kama gintiere kama wawinjo gi achiel kachiel ka ang'e moro marito ka wacho kare ang'o modong' masacred e piny Kenya ka kata moro monego miluor ahinya ka ngima dhano e weche mag chiemo ok de miluor kinde ochopo nyaka Ramogi kata ka en logo dichiel to gidogi oriti machiegni ma en chenro mar piny kod mbangoro kata kamaro ok ni machiegni nikech ma en rupiny we wakwongo ayuda thuond weche manyien nyaka sani ma wantie kani kaka wamenyo en tich matek nikech mondo idhi meny ka ok mana yie moteri to ok inyal dhi miwa uru kata ema mondo wayie wadwa manye kata kuonde moting'ore ng'ato nyalo dhi bede ode kende ma kata oriyo kech to nyalo yudo kaka odak
Nyakwaramogi Ajwang' machiegni e weche manyien okinyi makawuono. Nyinga Joyce Odur. Luoro nitiere ni ji makwan gi poko yangi okwamo e ot moro ma oruombore pinye kar dak makia maiko e buore Nairobi. Kaluwore kod apisas mag riwruok mar Kenya Red Cross motelo ne chenro mar reso oganda, ji 4 otony gi hinyruok maricho ka jomoko 2 luoro nitiere ni pod okwamo ei odno. Ripot yango ni odno olwar e seche marawere ne manyo chumbe e achiel kuom udi manyocha serikal ochako muko nikech ogergi e tie aora. Simfros Okinda nigi ler. E seche mag okinyi e kar dak makia maiko manitiere kar chung'od bura ma Mathare. Odni nosechak muko e bwo chenro mar sirikal mar daro joma odak machiegni kod aore. Kata kamano nowe nus kaka wuono noruombore piny apoya nono. En gima okawo jodak gi buok. E sama ne olware, ojende nodich manyo chumbe kod mwandu mamoko. Ghorofa ilikuwa imesimama hiyo wakati walikuwa na katakata chuma. Sasa ndio hiyo ghorofa ikaanza kutingika kidogo kidogo. Ndio sasa baadaye ghorofa ikaanguka. Ikaangukia hao vijana hapo. Tulikuwa kwa harakati ya kutafuta machuma hapo, ile harakati tunakata. Sasa ile harakati tunakata tulikuwa ndio tukasikia watu wengine wanatuambia, "Je, songeni, hiyo nyumba inapomoroka." Ile tunaangalia nyuma ndio tukaangalia kwa kweli ile nenda kata chuma nenda kumaliza hivi. Ndio tukasikia nyumba imeanguka. Na kulikuwa na wenzangu wengine walikuwa mtu 6 walikuwa huku ndani kwa second floor. Walikuwa nakata walikuwa shagonga floor, sasa walikuwa nakata hizo chuma. Ojende gilero ni mane kaka gidak kaluwore kod dhier magikaloe. Vijana koro angamia kae niko ni wach gidwaro pesa. Koro wacho ni sirikal okony vijande. To gorofe gi nyogi ni mimuko. Okwange nango gorofe pod ochung'. Sani vijana endo angamia kae niko. Kaluwore kod joneno, ji 10 kamoting'o nyithindo nerek nitiere e udi mopogore e orofani mano chak mukto wenus kod serikal. Mpaka saa hii watoto wetu wajatolewa hapo ndani. Na wenye wamekufa hapo ndani ni wengi. Si watu wawili, si mtu mmoja. Lakini mahali William Samoei Ruto ako, atukumbuke. Jodak sayo serikal kuom chako muko ute mathoth kendo weyo gi nus. Gima koro giywak nosechako kelonegi masiche mane inyalo geng'. Kata president oneno ka gige okethore. Kaeto timo ni koro ogolo wa udi. Samugolo wa udi, tugolo wa udi ka waonge kata pesa. Wasechulo pesa e udi. Tugolo wa maonge kama wadwa dagie. To ni en president mane wayiero. Ka en president won. Eto ninde ot kendo losne. To wanto onge gima kama wanyalo ninde. Wabedo gilit. Sirikal obi kata kaki tinga di obi mondo obomwa gorofe gi mondo olpi vijande ka gidwa ng'ado chuma. Ute mathoth e alwora ni odong' ka omuk mana bethegi matin. Sirikal nogolo chik mar daro ji duto modak mita 30 machiegni kod aore. En gima osekwedi kod jodak ma wacho ni gionge kuonde ma ginyalo dakie. Bende en gima koro osemiyo oganda mathoth owito ngimagi ka jodak sayo sirikal mondo res ngimagi kendo geng'negi masiche manyalo biro wuokie ute mapok otiek ger. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jopuonjre makwan gi oheo milion 4.5 biro chuno ni osom maonge geno mar chiemo e skul e seche mag odiochieng'. Ma bang' migawo mar somo yango ni omenda mayande iketo ne chenro no ogol oko e budget mar omenda manyien mar 2024-2025. Jagoro maongirore migawo mar somo Belio Kipsang ma oloso e nyim komiti mar somo olero ni omenda maromo siling bilion 4.9 mayande oketi tenge ne chenro mar chiemb jopuonjre ogol e budget. The Constitution gave Parliament the authority and power to appropriate. So we are asking this House to appropriate resources to feed our children, because that is the responsibility of this House. So on the issue of the school feeding program, we are with you 100%. And I'm actually shocked, and I wish your counterpart was here to answer this issue on what informed him on this removal of this money. As a government, we made that promise that it shall even be increased. And in fact, we went ahead and told that it will not only be in the ASAL areas, but even in slums across the country. So maybe we need to get to know the bottom of this by getting to know the reasons why. Ng'ikruok somo nobedo e skund primar ma Uloa mayudore Bondo e kaunti ma Siaya bang' jopuonjre mchopo e skula. Mana jopuonj 3 kende ema nyochopo e skula kama moko
maromo 9 wachore ni omoko loka usenge tok pinam Madino Lalo Madhogoi. En sikul ma Ulowa mayudore Bondo e kaunti ma Siaya. Nochuno nyithindo manoyuoro mar yawo sikul mondo donji e tugo e pap ni mar jopuonj ne onge kaluwore gi pinam momedore kendo Dino Lalo Madhogoe kendo loro ne thoth jopuonj modak e chiro ma Usenge. Jopuonj biro chopo sikul yo maber kaka mano to wabro luso people. Wabro luso dhano, wabro wito ngima mar dhano e ndara kar kae nikech ndara rach kendo rach kabisa. En kama kioro pi ma ichungi to pino bende ringo. En pi maringo ka okisamba odonji nam matino chala aora no kidhi ywayo dhano kani. Emomiyo government kata ber nowacho no yaw school. An kaka janyuol ma Ulowa primary school aneno ni manto dhi miyo dhano thoye e gweng' kani. Kapo no kolos ndarano. Ndara kolos sawa. Kapo ndara pok obedo maintained to thoye dhi beti go tagulu kar kae. On being ni Dogoe is completely overflooded. Ma safety ma jopuonj ni kamarach. So as you can see nyithindo mani school ka maonge jopuonj. Koro wan kaka leaders mane jonyuol oyiero wan gi nyithindo gi ka. Koro Dogoe en bridge moro ma o connect Usenge sublocation gi Gotagulu sublocation ma ko onge to onge activity mora manyalo dhi mbele. Kaluwore koda Lois Obadha ma en achiel kuom jonyuol e sikundni, giseyo piny owacho kuom yie mar yawo sikunde kata doko ni sikund nyiri ma Libamba kae ma Ulowa to nooro ne jonyuol ote machuok machwalo nyime yepo mar skundno kaluwore kod oula mapek ka giwacho ni piny owacho ne pok oikore malong'o ne yepo mag sikunde. Kwaneno ka tich no biro bedo mayot, government kata ka wacho romo gi rangi e solution alternative maber ma ginyalo loso mondo joma dhi school kaka koro joma biro school Ulowa kar kae en ok en Ulowa kende, nitie Nyayo primary school bende, nitie Osieko bende within this community achiel ka, nitie Gotagulu secondary school, nitiere Ulowa girls secondary school. Gin skunde ma bedo served gi ndara achiel ni eka nyithindo bi kar ka jopuonj bende chop kar kae. Koro kata ka government wacho ni mondo yaw skunde pod aneno ka nitie buok maduong' kabisa nikech gik mang'eny pod ok oikore. Ndara en gima nyaka ng'i eka nyithindo biro chopo skul kanyo maber. Wayuaka kendo wakwayo gi muolo ni government, national government gi county government odwarnwa temporary solution ni goeno, nikech koweye kamano I'm very sure nikata kinyi the whole of this week nyithindo ok bi report and exams to ni mbele kanyo. Gikwayo piny owacho mondo donjre wachni kaluwore ni e limbe mar jatend piny Kenya William Ruto higa mokalo e gwengego ne osingo ni olalo manyasani biro ger kuom dweche 18 e dho wath Madhogoe. Sani koro gino miyo oganda mathoth idho yie ka gikwang' nyakalo kwa machielo, gino magiwacho ni chamo omenda mathoth. Dhano yawo skunde lakini preparation maber to onge nikech ok obedo organized kaka nyithindo gi joma ok biro chopo e skul nikech koth oketho kuonde mang'eny. Kata mana Dogoe en achiel ma koth yemo ketho to kodhno pod dhi ga chwe kata sani kata kawuono koth nindo chwe. Madhogoe pi medore to Dogoe kanye yo ma dhano nyalo donjogo kende Gotagulu ka ok otiyo kod yie to yie to en very much expensive. Magibiro seche ma jagoro maduong' mar Nat Collins Oyu nowacho ni piny owacho nyaka koro rang malong'o ngima jopuonj kod jopuonjre e seche ma koro yawo sikunde mar neno ni ngimagi ok oketi andaki kata matin. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Familia mapio ula odaro e gwenge mag Nyatike e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho omigi kony ma oting'o chiemo ka giywak ni ojwang'gi. Giwacho ni e jumbe 3 ma gisebedo ka gijote kembego pok omigi kony. George Juma nigi ler mathoth. Familia malomi achiel mogego mag Nyore sabkono ma Nyatike e kaunti ma Migori pod ojot e kanisni mopogore opogore bang' pio ol mukinam lolwe daro gi e utegi. Familia gi osebedo kuondegi mag jot kuom jumbe 3. Kuonde jot gi sano wene mana joma mine kaachiel kod nyithindo ka joma chuo ma bende koro temo menyo koni kod koni koro bedo mana kuondegi seche mag odiochieng' ka bende ka oromo seche mag midhiambo to koro gimanyo kuondego ma gidhi ninde. Sani nyaka chuowa ma onyuomowa gidak mana ka winy modak e wi yien to wambe wadak e iye ka ok wanyal riwore kodgi nikech nyithindwa manyiri be wadak go ka. Wengine wamepoteza nyumba yao, wengine wamepoteza ng'ombe yao,
wengine wamepoteza mashamba, hata mashamba zimefagiliwa na maji, barabara pia imefagiliwa na maji. Sasa tunabaki pweke hapa. Tunaomba serikali itusaidie. Giwacho ni kuonde jotgi ngima ok yot kata matin. Nyaka sani ma wantie kani kaka wamenyo en tich matek nikech mondo idhi meny ka ok mane yie moteri to ok nyal dhi. Umewa wakali okenge matek kabisa. Kama chakula isiwe gorogoro moja ambayo unakula siku moja, hata kama mchele isiwe gorogoro, nusu gorogoro ambayo unakula jioni peke yake imekwisha. Waangalie njia ya kudumu ambayo wanaweza kutusaidia. Midhieche ma oting'o kech koro go tach e kuonde jotgi nikech thoth familia ma odak e kuondegi mag jot ne owito yoregi mag nweng'o. Pi mosebedo ka chando jodak maka, mosemayo gi gik manyiso gi loso mag puothe, oseketho nyaka udi, utegi ogore pi. Flora Koth en achiel kuom jogo modak e kuondegi mag jot. Wacho ni ngima ok osebedo mayot e kuondegi mag jot. Kech koro wan nyaka gi nyithindwa gi jopuonj yoro pi ka oko kendo biro e skul ka. Waneno malit nikech gibiro modeko to wambe kaka wan jonyuol wan adult. Chiko wa tek kaka ginya chiko nyithindo to gichiko wa. Tek nikech samoro wanyago koko wa mine wadak opogore udi ka. Samoro ng'ato gwambore gi wadgi ni imulo moka mogo tin kia imadho nyukana. Kaka wanyalo timo. Onge sirikal konywa uru. Gavana marwa Ochila Yako Mbogo. Bi konywa kaka wanyalo timo. E kinde limbe marwa e kajot ma kanisano mar Pefa Manyora, ne wayango ni thoth jogo mojot e kanisani nindo mana e par kod nyithindgi, kakata mana nede mag geng'o suna bende gionge godo. Miwa uru kata ema mondo wayie wadwa manye kata kuonde moting'ore ng'ato nyalo dhi bede ode kende makato riyo kech to nyalo yudo kako dak. Dennis Makoyo men nyamre gego mag Nyora wach ni kata mayudo thieth ok osebedo mayot ne jogo eko mapiyo daro. Mowuene nitie mine mabende nyocho nyuole e pi kama moko gorude mayo manyo wanyalo konyo gigo nyok nyalre. Nyo watemo mondo wagolgi oko gi yiedhi, nyo watemo mwagologi nyaka demo ti mamoko ok wuothi. Tunatumia tu ma private ya kibinafsi ndio wanatusaidia na vidonge, na hii ya serikali tumekosa kabisa. Wakina mama wakitaka kuzaa wanapata shida ya usafiri kwenda kwa maternity. Jalup chief moto sub location mar Kakelo Kakoth Rosa Guko wacho ni pong' mar pi bende oketo ngima oganda ma odar gi kamarach nikech le ma odak e pi ma oting'o repe sani wuotha helwele gwengego. Pong' ni endi osemiyo rewe ok nyal dak nam nikech nam koro pong' ahinya. Rewe oduogo dak metie mier ma jogi odake. Gotieno ok ginyal wuok oko nikech repe siko ka gore manetie udi ma gidake. Jogi mapiyo daro wach ni pogiro kata chiemo mowuok kuom piny owacho kata bene lipot mawuok e apis mar County Commission e County ma Migori to yango ne piny owacho malo yando osechiwo chiemo ma oting'o oganda gunde 750 kaachiel kod gunde mag bando maromo 450 ne jogo mapiyo daro e sab kono Manyatike. Juma, Ramogi TV, Migori. Penjo sewuok mar kaka jatend migao mar pur Mithika Linturi nyotony e wach mibadhi mar mbolea mabandia mabende yande omiyo jod bura 149 duto ne opuodho mondo mi komiti mar jod bura 11 otimne nonro. Moko kuom jod bura ywak ni dibed ni asoya ne otigo e reso Linturi kata doko ni thoth jotelogo to ok oyie mar chiwo duondgi e wachno. Jafombo marwa mar siasa Chris Owino leronwa wachno. Odhiambo mar chieng' tich ang'wen tarik 2 dwe mar 5 higani ne en gima oyangore jatend migao mar pur Mithika Linturi ne dhi bedo jatend migao mokwongo e bwo katiba mar 2010 ma othich oko. Pi wang' jopur mane ousnegi mbolea mabandia ne oriwo jo od bura mag Azimio kod Kenya Kwanza kendo goyo ombulu mar chuo komiti moyiedhi mane dhi nono biro mar mbolea mabandia e pacho kae. Ataro kod paro mag ji mathoth jo od bura 149 mag Azimio kod Kenya Kwanza ne ogoyo ombulu e twech achiel mar nono Mithika Linturi e kinde ma jo od bura 36 ema ne ochung' kode. Bang' ombulu makamano, geno mar ji mathoth ne en Mithika Linturi ne idhi nyiso rangach kod od bura. Kata kamano, jopiny ne oyudo buok maduong' bang' Linturi hepole mag jo od bura bang' jokanyo 7 mag komiti moyiedhi mawuok e riwruok mar Kenya Kwanza puodho Linturi. Ere kaka Mithika Linturi ne obwodho e lak nyang'. Okil Kamalo Kawilis Otieno wacho ni safar mar konyo Mithika Linturi ne ochakore bang' jatend kweth jod bura mathoth Kimani Ichung'wa
yiero jokanyo 7 mag komiti moyiedhi, jokanyo ma owacho ne ogoyo ombulu mar chung' kod Linturi e od bura. Wach makamano isiro lwedo kod jaod bura ma Busia Catherine Omanyo, achiel kuom jokanyo mag komiti no. 6 wenye walivote no na mmoja mwenye pia ako hiyo side ya government mwenye huenda according to how orders have come, they made 7. So already if they are for no, what are we doing? Because anytime we could say wacha tuende sasa to let the real key witnesses, they say no, we vote. Wangapi wanataka key witnesses waitwe? Weche mamoko bende liekore ni asoya emane okonyo Mithika Linturi. Catherine Omanyo, achiel kuom jokanyo mag komiti moyiedhi, wacho ni en adiera ni moko kuom jokanyo mag komiti no ne ochut dhog gi bor mar reso Linturi. In the process, some of the colleagues who had the full story, in their desperation to not allow witnesses, one of them approached me and said, you know, if we do these things to save him, we have this. And I said, all of us, for saving him. Okay, so he has a fighting chance. But he has sent packing an MD and other junior staffs, they've been sacked. And she said, haitawezekana, hivyo tu ndio vile kutatoka because orders zimetoka juu. Dibed ni otego mar Mithika Linturi bende ne omako jatend piny William Ruto bang' moko kuom jokanyo mag komiti no wacho ne giyudo chik moa malo. And she said, haitawezekana, hivyo tu ndio vile kutatoka because orders zimetoka juu. Na nikasema orders gani? Akasema unajua kitu italeta scandal kubwa sana, itavuta watu wengine nda. Tudonge manyisi ni mane girgi. Ng'ama no defend Linturi motegno bunge nene nga Kimani Chungu. Donge ne majority leader mar Ruto. Mano kedwon Ruto e bunge. To no chung kanyo wacho gi wang'e ka ji te winjo ni Linturi gime timo onge mondo we. Manyiso ni Ruto nie gini. Okil Kamalo Kawilis Otieno wacho ni od bura nigi teko mar chuno jatend piny William Ruto riembo e tich Mithika Linturi kuom tamore kadho budget mar migawo mar pur. Donge ing'eni ka in jatend migawo to gik mino timo kaka bunge kaka migawo no nyaka dhi e bunge kata budget mar ministry no migawo no nyaka dhi e bunge to bunge kadho wachno. Koro mi awacho ni ka jo bunge gi gin adier diel 149 gi nigi chung adier gima giwacho no onge gimomono gi kawuono wacho ikarombgi ni wan gi mora mar ministry mar agriculture kapod no tel ne gi Linturi okwa bi kadho gitamre kadho budget mar ministry mano bende en pressure. Willis Otieno kod Catherine Omanyo wacho ni jatend piny William Ruto nyaka teng' lwet Mithika Linturi mogo kaka yo mar yango ne oganda jo Kenya ni oikore mar kedo gi mibadhi. Rech tow gi wiye. An pokana rech boto gi kaiwe. Rech kongo mana top gi wiye. Rech ni otop. To wawe mako kor rech ni warango kuma topie. Rech no top gi Ruto wuon. Kendo Ruto nge wach ni kiko wuondowa. Be okonego be ni nyiri to nyaka bunge e mariemb Linturi tich. Bunge no kondike tich. Ng'ama ne bungo ndiko ng'ama no ndiko Linturi tich ne Ruto. Ang'o me Ruto kudwa mule? Jopiny koro oketo wang'gi mar neno ka jatend piny William Ruto dhi winjo ywak mag jopur kendo riembe tich Mithika Linturi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora Mugejwang' gi report mar Chris Owino ema chopo gode giko mar weche manyiena okinyi makawuono. Moko kuomu bende aneno ka tudore kodwa achiel kachiel kokale Facebook kacha kama wantiere live. Brian Omunupi wacho ni niko ndani tamati. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni an kaka ja Manchester amor arwako kombe asedonje chenro ka an umoja. Frederick Junior wacho ni piny oru maber koni. Celine Dione wacho ni live from Kasarani. Vitalis Ochieng' Wood Game Karariu wacho ni mae Kenya makata yudi gi mibadhi to pod chal kanono. Jotelo mane oyier ohero pesa moloyo tiyo ne jopiny. Onge matek gitima kaka gidwaro. Pes jopiny ema nyiewo wabunge
mondo okal chike mahinyo jopiny. Metudri kod nyaka romo gi Jwang kioronwa paro mora mora kotudore kod chenro magwa duto magokinyi makawuono. Akaw yoyo madundo bang' yweyo to Sharon Ong'ao biro bedo katai e nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Skiza chapa ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimewaambia, nilikuwa nimeeneza habari, naambia kwamba skiza na chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino, cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Bado kuna zawadi nyingine, si ndio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Skiza chapa ushinde. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Chenro ka chenro en wuoth makende. Kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi wach, software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma oloski rabolo be. Iye ka en raffia grass to ko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanda mara ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaki bed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimora mora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo ka numu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Ikri ne nyiero ma ok rum.
Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarko Chia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati. Wada jok sainago jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarko Chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyakorom Gajwang dakika 39 tok sa pagaro marukinyi machiegni mae ne nonro mar gazet mataye chenro ni nyinga Sharon Ngao. Manaka pile waneno gazede ariyo The Standard kanyakla kod Daily Nation. Thor weche bende nwasenyisi antiere gi Joyce Oduor mabendo sekiloni weche manyiena. Joyce Oduor machiegni. Airo kamana inya Sharon mar mondo mi wami joneno magwa siso gazet momoro gi e kind The Standard kod mano ma Daily Nation. Ginyalo dhi nyiewo gibed piny gi some yo makare. Manaka Nyakorom Gajwang ponono ni nokin kodwa e chenro mar piny kanoyo chenro hami kendo thor weche mabendo mipek. Standard thor wach mabende gimiyo pek giwacho achidh nade mabende jotend piny osebedo kakadhe. Mano jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta achidh nade mabende osebedo kokadhe e mabende jatend piny Kenya masani mano William Ruto osebedo kakadhe. Abro bedo kalero ni matut kotenre kod mano. Daily Nation Nyakorom Gajwang emadwani mar mondo mi wachak godo. Joyce kineno Daily Nation gindiko achidh nade mabende counties nyalo bedo kayudo. Ponono ni winjruok makare okobede kind jod bura gi senators mapachoka kalore gi pok mar omende counties. Nyaka sani waseneno ka yuarok nitiere e kinda jod bura kod senators. Kalore ni nyaka sani counties iwacho ka ni counties nyalo bedo kod nok mar omenda. Ahinya nyato man omenda monego bed ni sirikal mamalo chwalo ne counties magi konyore godo e hik omenda ka hik omenda. To waneno ka yuarok makama ibiro e yo machalo kama e Sharon. Kalore ni nyaka sani nitiere omenda mano ma jod bura no yango nonego bed ni miyo counties. Kanyaka sani od bura kata National Assembly no wacho nonego bed ni miyo counties omenda madirom bilion 391.1. Kata kamano senators no dhi boloko chik no matin kata loko omenda no matin magiwacho ni counties onego bed ni imedo bilion 24.8 makoro omenda no onego bed ni chopo bilion 415 monego bed ni ichwalo ni counties mane hik omenda ka hik omenda. Senators no chopo okang' makama nikech ango ne giwacho ni nyaka sani koro governors gintiere kod tinga manyien kata gintiere kod ting moko momedore wigi. Kwatiyo kod ranyisi wang'e ni nitiere winjruok mane governors ochopo godo kod lakteche bende kinde mane lakteche ong'anyo. Tok chungo ng'anyo margi nitiere ogirimiti kata winjruok mane governors ochopo godo kod lakteche mano CBA manyaka governors bi chop dwaro mar lakteche mane momiyo senators no neno ni onego bed ni medo governors omenda machop bilion 415. Kata kamano od bura to ramo ni ni onego beda bilion 391. Mane yuarok moseneno ka waneno. To kinde ma yuarok makamae podi timore pok gichopo e winjruok. Wang'e ni counties ema koro hinyore. Omenda pok ochwal ne counties. To kapok ochwal omenda ne counties, mano nyiso ni jotije manitiere counties kanyo ok bi chul. Wang'e ni counties nyaka sani nitiere jogo ma nochiwo kata counties nomiyo rak mag tije mopogore opogore. Jogo bende pok ochuli. Matiende ni magi duto bro bedo ka hinyo joma tiye counties gi jogo maloko hala kod counties magwa. Mane yuarok mantiere kanya Nyakorom Gajwang Joyce lere kanyo heyo makare kaluwore ni jod bura mapachoka dwaro mar mondo mi ochiw pok kanyo mano mar siling bilion 391. Kata kamano senators to dwaro ni counties mar mondo mi omed omenda mano maromo siling bilion 24 nyaka koro rom kanyo siling bilion 415.9. King'e ite mano mar abiriyo Nyakorom Gajwang ibro bedo king'iyo matut gimomiyo ni Division of Revenue Bill mano paro mano mar pok mar omenda
omenda makamano senators dwaro mar mondo mimedi. Eite mar abiriyo mano panyalo ng'iye mapiyo piyo Joyce. Ondik kanyo ni why senators want more cash allocated. Moko kuomgi bende sewacho kanyo ka bende giwacho ni governors bende gisani nitiere kod ting' mapek. E kind mamoko noneno ng'anyo mag lakteche ka bende lakteche na ywak kaluwore kod pok mano mar omenda. Mamoko maparo ni dine kanyo mano kotenre kod dwaro mar medo omenda mano ne counties bapachoka. Nyaka sani kaluwore kod mano Senate Finance and Budget Committee, nyaka sani ni giwacho ni onge kaka inyalo meda counties. Mano kata inyalo chwal omenda mano miluongo kanyo ni equitable revenue ma ichwalo ne counties mar mondo mi obed bilion 5.6 ka bende giwacho ni mano okena gino makare. Nyaka sani koro wang'eni nitiere omenda mopogore opogore monego bed ni chwalo ne counties mago ma ipogo negi equitable ka achiel kod mago mipogo ne counties kaluwore kod chal mar kaka seche moko pek mar ngima nitiere counties makamago. Magi e ywaruok ma podi nyaka sani koro waneno ka koro en gino ma wanyalo neno ka nyalo kelo ng'ikruok mopogore opogore e counties magwa. Kata kamano nyaka sani wang'eni ma en ywaruok ma kabet onego bed ni itieke mapiyo. Wang'eni magi duto timore, wang'eni wanyalo wacho ni wadong mana kod jumbe matin kende tisomo budget manyien mano mar hik omenda mar 2024 2025. Onego bed ni iketo gigi e tim e yo makare mar mondo mi oneni omenda maromadi mibro chwal ne counties mondo governors bende tijgi kik gibed kod ng'ikruok moro amora, kik chop kuma koro seche moko koro lakteche nyiso governors ni ero nwaketo koku kata nwaseketo winjruok e CBA makama tang'o momiyo ok wane kuchwalo nwa omenda. To bing'eni governors koro bende nyalo bedo ni lwetgi koro twe kalone ka giyudo omenda matin kowuok e sirikal mamalo onge kaka ginyalo chopo dwaro duto mag jotije mag counties. One kaka okang' makamano biro bedo kadhi nyakwarom Gajwang'. Piny kanyo ite mar abiriyo kapok awuok e ite mar abiriyo bende naneno kanyo weche motenore kod omenda. Nitiere kambi moro Joyce mar betting kata mana mar goyo punda e pachoka mong'ere kaka BetSafe ma bende sani koro dhi loro kata mana giseloro kembe maggi e pachoka kaluwore kod osuru mamalo ma bende osebed kijuogo kembe mago magoyo punda e pachoka. Ka nyaka sani giwacho ni giloro chieng' tarik 14 mano mar dwe mar abich. Kawuono wang'eni en chieng' tarik 15 chopo odiechieng' manyoro ne giseloro manyiso ni kata ni jotije ma bende gindiko e kambi makamano bende gisani onge tich. Nyaka sani giwacho ni magi duto biro kaluwore kod usuru mamalo ma koro ijuogo kembe e pacho kae. Nyaka sani koro giwacho ni mae kaluwore kod high taxation. Ming'eni loro mar kambi makamae koro miyo ji olalo tije. Nyaka sani wachore ni mago kembe mago mag goyo punda kata betting farms nyaka sani koro ijuogo gi mano atamalo 15 mano mar gross gaming revenue magi yudo atamalo 15 gichulo kaka usuru. Kopogore kod mano bende nitiere corporate tax mano mar atamalo 30 magi chulo ewi yuto kata profit magi loso obed dwe ka dwe kata odiechieng' kodiechieng'. Gino momiyo seche moko kambi makama osebedo kaneno ni pesa mochulo kaka usuru seche moko ng'eny ahinya makoro miyo ok giyud yuto makare. Magi achiel kuom gigo makoro waneno katimore pacho kae Sharon kalure kod usuru mang'eny ma sirikal koro obembo godo kembe kaachiel kod jopiny. Bing'eni ma en lal mar tije ma jotije gi olalo. To par ni jotije makamagi e kinde mano ndik gi tich gin bende negi ijuogo gi usuru. Wang'eni nitiere usuru no mar pay mano nego bed ni ing'ado gi, nitiere usuru no mar udi. Bing'eni ma koro en usuru ma sirikal bende olalo nikech kata obedo ni koro negi keto usuru mamalo ma kembe chulo sani koro kambi oselor. Jogo ma yande koro sirikal yuto bende kuom gi kokale kembe sani koro dong bende gilalo usuru. Magi gik ma pende pod waboneno ka medo timore pachoka ka kembe koro ringo kalure ni lwasi mar timo hala ok ni e yo makare. En wach moro malit ahinya to neno kon mana kaka jotendwa bende dhi e pinje maoko mano mar timo kisera mago mag joket mwandu mar mondo miyo kan mwandu e pachoka. To usuru kosebedo mamalo okang' makamano nyalo mondo kata mana tije dhi e yo makare. Joyce en mana geno marwa ni kind thuolo mabiro kembe mamoko ok biloro kaluwore kod usuru makamano. Kopogore gi mano wadhi mapiyo piyo e ite mar 4 wach mano maluoro jatend migawo mochung' ne weche mago mag pur e pachoka mano Mithika Linturi. Odiechieng' manyoro ninjo kanyo ka jatend jood bura mano ke od bura mamalo mano Opiyo Wandayi bende koro nonyiso spika mano mar od bura Moses Wetangula mar mondo mi ochako thich oko. Nyalo paro ka koro committee ma bende noketi moyiedhi mano mar nono Linturi nochako ng'uono ne kendo koro Linturi ochako doge tije ka bende koro ise podi gi weche mag mibadhi. Linturi to podi seyo kotudore
otudore kod weche mag mibadhi kalone ni mano mibadhi mar mbolea mabandia. Kalone ni en gino mane omulo jopiny ema noyudo lala, inyanya to jopura ema noyudo lala e kinde mane koro gidhi mar mondo mi ginyiew mbolea, to kichopo gi mbolea odi kata e puodho tiyudo ka mbolea en bandia. To bende nitiere report ma Chris Owino notimo n'odiochieng' manyoro Sharon, ma bende ayasomo kinyi makawuono. Nyalo bedo ni seche moko jo kamiti 11 mane ochuogi mar mondo mi otim nonro wi Mithika Linturi kotudore kod mibadhi ma mbolea ma luore. Inno ka mano minority whip, mano jatenda kweth manok ma jalega kweth manok e od bura. Wacho kanyo ni e kinde mane ong'iyo sura mag jogo manitiere e komiti mano mar ji 11. Noneno ka sura mag jogo moko ok ne ntiere yo makare. Wacho ni ne oseng'eyo ni gimoro timore ka. To Chris bende ong'isowa ni nitiere kaka ne wawinjo ka jaod bura e kaunti ma Busia. En bende wacho ni nitiere kaka moko kuom gi nochutne gi board. Matiende ni nitiere asoya moro manomigi mar mondo mi giwe Linturi thuolo. Bende wacho ni e kinde mane idwa migi pesa makamano kata asoya makamano, wacho ni the orders came from above. Matiende ni nitiere ng'at moro malo kucha makoro ne ng'isogi ni timuru kama, timuru kama. To magi duto an korka kora Sharon aparo ni ginyalo bedo adiera. Nikech e kind kamiti mar ji 11 go, waneno ka ji 7 ema ne oluto mbulu ka giwacho ni Linturi ler ka pamba. To ji 7 gi gin jo Kenya Kwanza. Matiende ni giyiengore korka sirikal. Nyalo bedo kaka no los kodgi to giwacho ni ma en ng'atwa. Linturi en ng'atwa. Wan kaka jogo mantiere sirikal wan ema wakete lemo makamano. Koro neuru kaka unyalo rese mar mondo mi kik thiche oko. Kata kamano wang'e ni jod bura to komor ahinya kod wach makamae. Kalore ni thothgi bende noneno ni Linturi nitiere kod ketho to ken gino makare. To wachore ni debe ni en piny mantiere kod demokrasia adiera. Linturi owuon ema dino osewuok oko bo wacho ni anagwe tao. Kalore ni nyalo bedo naseninde tich ka mibadhi makamae nenore e sekta mara. To an kaka jatend migawo mar pur we awuogo oko mar mondo mi wane kaka ok anyal dhi mbele kod tich taneno ka weche ok dhi makare. Kata kamano wang'e ni piny Kenya kae to weche jatimore mang'eny. Kintiere kod pesa tibiro bedo kitony kinde duto. An gima nomako dhoga kaninjo kana mana kaka jaod bura e kaunti ma Busia loso omenda iwacho ni tarage gana milion. Iwinjo ka nyinda mia soya mano mar milion. Mago ginoko gin omenda matin to gima omenda. Koyudo kokin jaratiro tinyalo kawo omenda makamano. Emomiyo ni kana mnuti odiochieng' ma kawuono korom Gajwanga ng'eni Jesu Duori biro bedo kitawo e chenro mar mbaka oromo. Dibende jod bura ma pacho ka giluoko jopiny. Nikech bende pod wantiere gi paro mar chik machielo mano motenre kod meto mag osuru mondo mopogore opogore nyaka moriwo makati. Sharon iwacho kanyo kod dongere ni money is the root of all evil. Katene ni ng'ato mi mana pesa matin to kata kineno gima rach ti uma. Kata bedo ni pesa to konyowa e yore mopogore opogore to bende nitiere kuonde moketho. Monego bed ni jod bura ng'iyo ni ma en gino mamulo ngima jopiny. We waket pesa tenge wang'i ane maslahi mar jopiny. Ok ni kinde duto kosechut ni boro. Mi pesa moro makore lach to wacho ni obadho jopiny. To wigi wil ni jopiny ema noyiero gi 2027 biro ka. Jopiny wigi wil. Jopiny wigi wil. Donge mawacho ni money is the root of all evil. Nikech japiny bende kochopo 2027 ibiro bed ka imiyo jopiny 100. Iyuko jamna to wiji wil ni ng'ani eronwa yiero odhi od bura to kotiyonwa. Wane manwa hinyore. Wane mwamedo hinyore. Ochopo sama koro kata jopiny onego bed ni koro giketo tenge weche mag pesa. Nikech wacho ni pesa en gino miyudo to lal. Tekne ni ngima kinde ka kinde nyalo tiyo matek bi los pesa. Ji ka yiero jotelo to yier jotelo maonge ng'iyo ni ofuku ne chalo nang'o. Ging'i jogo ma kodhi od bura kacha nyalo chung motegno, nyalo loso, nyalo kata keto chike moko mabiro konyo jopiny. Ahinya weche motenre kod dongruok. Ang'eni magi gin achiel kuom buche ma bende seyo nitiere kuom jod bura ma pacho Kenya Kwanza Gajwang' mamoko ma bende osebedo katimore kinde thuolo mokalo. Nyadendi Joyce Oduor biro bedo gi welo e twak e chenro mano mar mbaka oromo chakre saa 3 mano mar okinyi. Kopogore gi mano, Joyce Akeni bende sewinjo one man one shilling formula. Koro, e ite mar 5 mano kwanyalo yude mano mapiyo piyo. Jalup jatend piny mano Rigathi Gachagua bende koro nopogore paro gi jatend migawo mano Moses Kuria kaluwore kod dwaro mano mar one man one shilling. Wang'e ni odira mano kalo ni jalup jatend piny nantiere e kaunti mano ma Embu.
Nyaka sani koro waneno ka pogruok e paro osebedo ka mienjo ahinya kotudo kowuok kind jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kod jatend migao mano mochung'ne mano Moses Kuria. Kabende nyaka sani jalup jatend piny Kenya en korka kore wacho ni e kinde ma koro ochopo ne onego bed ni ipogo gik moko ne jopiny. Onego bed ni ipoge kaluwore kod kwan mago mag ji mayudore e gweng' makamano. Ok ni ng'iyo ni gweng' makamano chalo nade. Kuom ranyisi wati kod ranyisi ni seche moko gweng' moro nitiere kata kod ji 20,000,000. To nego be ni pogo resources kaluwore ni gweng' ni nitiere kod ji 20,000,000. Ok ni ng'iyo eka mar kaka kanyo rom. Nikech inyalo yudo ni nitiere gwenge moko. Seche moko nyalo bedo eka matin. Wati kod ranyisi eka 2. Eka 2 nyalo bedo ni seche moko nitiere kod ji 10. To nitiere eka 1 moro ma nitiere kod ji 20. Koro konego be ni ng'iyo ni ma eka 2 we wamiye omenda mang'eny to ma eka 1 we wamiye omenda matin. Onego be ni ng'iyo kwan mag ji manitiere kanyo. Ma ywaruok manyaka sani koro osebedo ka mienjo e kinda mano Rigathi Gachagua jalup jatend piny Kenya ka achiel kod jatend migao mochung'ne jotije mano Moses Kuria. Manyaka sani koro Gachagua sani koro wacho ni onego bed 1 man 1 shilling formula. Kuria to korka kore wacho ni mano ok onego bed ni watiyo godo. To an korka kore aparo ni onego bed 1 man 1 shilling. Mane mabo miyo kaka jalup jatend piny Kenya wacho. Kalo ni mane mabo miyo dongruok chopo ne jopiny e yo makare. Kendo jopiny nyalo winjo mit mar sirikal mar loch gweng'. Pogruok ma kamano aneno ka Moses Kuria bende nondike mbui mano mar X odiochieng' manyoro. Kata kamano wang'e ni magi gin pogruok mag paro. Gwenge mag Masawa bende wang'e ni siasa bende osebedo ka tedore. Wang'e ni gwenge mag Masawa bende nitiere kod counties mago mopogore opogore. Dibed ni akeni nyakwarom Gajwang' ni nene dade 1 man 1 shilling. Dibed ni opog pok mar omenda kaluwore koda kwan mag oganda mantiere gweng' koso kaluwore koda kaka gweng' romo. Iwacho ni population. Iwacho ni size mano mar gweng' makamano. Kopogore gi mano mapiyo piyo odiochieng' manyoro bende waneno ka jatend piny mano William Ruto bende nondiko e tich yawa moko ma bende wacho ni mago gin moko kuom tije mano thich oko e tenda Uhuru Kenyatta. Dibed ni ochako duogo tije makamano. Inyalo paro State House Comptroller. Nyaka sani waneno kanyo ka Simon Gikuru bende koro ondik kanyo kaka Deputy State House Comptroller. Kopogore gi mano bende waneno Lazarus Amayo ma bende no bed appointed. Karamana no mitich mano mar bedo Special Envoy of African Union mano chairperson for institutional reforms. Nyaka sani bende aneno ka gazeti mar Daily Nation oketo kanyo nonro mago mag joma jatend piny Kenya William Ruto no yiero odiochieng' manyoro. Simon Gikuru iwacho ni nyaka sani koro entiere kod masters of law degree ma bende no yudo kanyo kowuok e mbalariany mar Nairobi, University of Nairobi. Bende en a postgraduate diploma in law mano kowuok Kenya School of Law ka achiel kod bende entiere kod bachelor of law mano degree ma bende no yudo mane mbalariany Makerere mayudore e pinyno mar Uganda. Lazarus Amayo ma en iwacho ni is the outgoing ambassador of Kenya to the United States, jambetre kata nen jambetre mano ma piny Kenya e pinyno mar Amerika. Nyaka sani koro wacho kanyo ni osebedo ka entiere pinyno mar Washington DC. Nyaka sani koro iwacho kanyo ni oting'o malo wechego mag tudruok makare kind piny Kenya kod pinje maoko. Kata kamano wang'e ni kata obedo ni magi gino madhiera e gigi duto Sharon. Wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto osebedo kagoyo mbaka mano mar reducing wage bill. I-reduce wage bill to piny maru bende do bag nyaka Bomas. Piny maru waneno kindiko ji e tich. Matine ni wage bill ni i-reduce kose iting'e malo. Nikech wang'e ni joma koro yiero manyien gi osara ibiro bed kichulo gi dwe ka dwe. Omenda mabalang'. Omenda mabalang' bende ibiro bed kichulo gi dwe ka dwe. Iwacho ni preaching water and drinking wine kosang'o matimore. Mane penjo maduong' kanyo. Kata kamano nyakwarom Gajwang' mage gin ji ariyo ma bende nosendiki tich odiochieng' manyoro. Kata kamano Joyce kopogore gi Lazarus Amayo ma bende wang'e ni tije machon en jambetre mano mar piny Kenya e piny mano mar Amerika. Bende ding'e ni Simon Gikuru ni bende nen ga jagoro mongirore mano e duol kata na duond bura mano mar ANC sani koro en jalup State House Comptroller mano e piny Kenya. Pod wacho ni gin mana medruok mag osara, gin mana medruok mag to be gin duoko lwedo. Nyalo bedo ni nitiere kaka ne gichung' kode motegno
e kinde ma kisera mar ombulu koro wacho ni aligura linga aboro manyo kuma asoyo wuete kinde misoyo gi kumoro wage bill medore jopinye ma medo hinyore. Aya, kopogore gi manya korom Gajwang bende mang'eny na yore mamoko ma bende piny owacho temo mano mar duoko omenda ma bende gisebedo ka gichulo e migepe mopogore opogore. Kuom ranyisi e ite maraboro, mano kwa nyalo ng'e ite maraboro. Wang'e ni od bura maduong' ma pacho ka, jod bura bende gisani nosegerne gi kar jot, kata mana apise ma bende gibiro bede. Paro ma kamano bende nochwal ne migao mochung' ne weche mag omenda. Kwa nyalo ng'e ite mano maraboro. Bende koro gikwayo mar mondo mi migao mano mochung' ne weche motenre kod wacho ni economic planning mar mondo mi gin bende gere kata mana ginyiew apise mamoko mar mondo mi odwok piny osara okramno osara wacho ni omenda ma bende gisebedo ka gichulo e dwe kaka rent nikech wacho ni annually mane kin thuolo mar higa achiel osebedo kichulo kanyo rent mano moheo siling milion 296. En omenda ma kore lach ahinya kata kamano wang'e ni sirikal adiera osebedo ka temo mar mondo mi odwoka ne piny omenda magichulo kata magitiyo godo wanyalo wacho ni dwe ka dwe kata higa ka higa. Kwatiyo kod ranyisi kae nitiere moko kuoma migepe mose yang kae kata gazeti ma Daily Nation noko yango kae omenda magisebedo ka gitiyo godo ochiw kae agencies mopogore opogore wantiere kanyo kod Kenya National Bureau of Statistics mano KEBS mosebedo ka tiyo kod omenda mano madero milion 125 onyalo bedo ni mane omenda motiyo godo kaka rent mano higa ka higa. Wantiere kod National Government Constituency Development Fund matiyo kod omenda milion 47. Kenya Institute of Public Policy Research and Analysis tiyo kod milion 34. Wantiere kod Kenya Vision 2030 Secretariat milion 26. Kachiel kod mano New Partnership for the Africa Development Secretariat tiyo kod omenda milion 11 magisebedo ka gitiyo godo kaka rent mano onyalo bedo ni higa ka higa. Adiera wang'e ni ka oger ka sirikal okawo okang' ni koro wadwa gero karwa building marwa mobo bedo ni koro mage kuma apisi mag ji biro bedo obro konye kungo omenda makamae. Waseneno ka nyicho yaw Bunge Towers kuma jod bura nyalo bede nitiere apise mopogore opogore magi nyalo romo kanyo nyalo konyo mar mondo mi kar dirome magawa mopogore opogore magi chule pesa ginyalo romo kanyo mano biro bedo ka duoko piny omenda ma sirikal tiye. Paro makama neno ka en paro makare ahinya bro miyo omenda mang'eny ok ti godo e chulo kata rent dwe ka dwe kachiel koda kata romo ka gidwa dhi romo kumoro to ni wadhie magawa makamae mano nyalo rumo ginyalo loso kata conference room moro kanyo maginyalo bagi romo makamae makoro giluwa lai mabende jod bura mapacho ka mano noluwo piny kanyo Joyce bende naneno ka nitiere achich mabende nomaki kaluwore kod nek mano mar nyadendi moro mabende nasomo e mbalariany mano mar Mount Kenya University mantiere bura Nairobi ka. Nyadendi makamano na hike 25 nyinge kanyo na Faith Musembi mabende nonegi nyakorom Gajwang nyaka sani achich mabende tiyo kod nek mare bende nosemaka kanyo gobila. En gino malit ahinya kindi wacho ni achich makamano ne ondhiye mane boma ma Nairobi kae tok kanosetim nonro boyangi ni nyalo bedo ni ne onego nyadendi no kaluwore kod weche akena luonge nang'o koda dholuo kata kamano dhongero wacho kae ni alleged infidelity nyalo bedo ni ne gintiere osiep moro to kaluwore ni koro nyadendi no seche moko ne ntiere osiep kod jago makoro negene to bende ne ntiere osiep kod joma chuo mamoko mane mano miyo ng'ama dichuo ni makoro oyang ni ejanek mare koro kawo okang' mar kawo ngimane. En gino malit ahinya Sharon wang'e ni sani koro piny olokore seche moko ka intiere osiep gi ng'ato tineno ka ng'ani otamo wang'i onge richo mar mondo mi we ng'ani kaloro ni mar mondo mi mental health mari obed makare we ng'ano tidhi mbele kod ngimani. Sani koro nonego nyadendi ni kata kamano osenege chik biro kawo kore obiro dhi to obede jela ngimane duto matende ni en bende ngimane ong'adore nus kanoseng'eyo ni Faith Musembi mosenindo wakwa Nyasaye mar mondo mi oket chunye kamokwe ni seche moko ne nitiere kod uledhe moko ne nitiere kod osiep mang'eny ang'o mane mone mar mondo mi ong'isi ang'isa ni anto asefwenyo ni in okijaratiro koda kata osiep montiere godo ni okimiyo luor we kora weyi mar mondo mi ang'i kaka adwa dhi kuonde mamoko kata amba dhi abeda kenda kar kawo okang' mar nego ng'ato en gino malit ahinya kendo en gino monego kweda e okang' mamalo kata ng'ato timo ni ang'o kata mumo wacho ni kik inek ok ber mar mondo mi kawo ngima mar ng'ato kendo iwacho kae ni
ne ntiere kod ich e kinde mano nege wacho kae ni who said to be pregnant en gino malit kalore ni koro nego ji ariyo onego Faith Musembi kachiel kod nyathi mane ntiere iye nyathi ma innocent mok nokoso ne ng'ato to just karam dakine no nek makamagi kuom ranyisi kineno rawera ma bende koro nomaki kalure ises gi nek mano mar Faith en rawera man chede gi higni 25 Faith ne ntiere gi higni 20 to chakruok mar higani nwaneno ka mine nwang'anyo kalure kod weche mag femicide en femicide to pod waneno katimore neneno kanyo bende Wegesha pod timo nonro mar jal manonege en wach moro malit nyakoro mgajua wacho ni anger management ere kaka iyo wang' to inyalo ritori mar mondo mi kik ikel ajema aparo ni nitie kata mna klase manego be ni klase manego be ni ji dhi some weche maket kod magi to gima iyo wang' kik bed ni ka ochike lweti to gino madhiera Sharon kata kane wawinjo kaka familia mar Faith ne loso e kinde makoro ne koro koka gidhi od Faith to giromo gi ringre mar Faith giwacho ni ne giyudo mano wanyalo wacho ni message kata ote moro kokale simbo ng'we yamo mar Faith ka koro ne dwaro mar mondo mi omegi omenda moro kendo ne ornegi nyaka tipo kata picha mar Faith e simu ka gidwaro ni ornegi pesa ong'isi ni kokuoronwa pesa makama twabonegi kata kamano ne gioro pesa makamano ka ne giseoro pesa makamano ne giweni gin jogo ma okwalo Faith kata kidnapped Faith miluongo kanyo kod dho ngere ni abductors ne gikawo pesa kowuok kuom familia mar Faith ka gisekawo pesa kowuok kuom familia mar Faith ka familia odhi kanyo kendo wuon gi manodhi ode to oyudo ringre mar nyare en gino malit ahinya ni koro nyadendi matin jahigni 20 ng'ama koka nochopo mane mbalariany seche moko koda chako kata dago ngimane mar mondo mi one kaka onyalo bero ngimane mambele to koro ngimane ng'adore nusa gino maduong' en ni nyaka sani kapo nono ni intiere osiep gi ng'ato tineno ko osiep no tamo wang'i wuoga mar mondo mi there is no shame in walking out wuogi dhi mar mondo mi rit mental health mar ngimani bende kethore nikech ngima rawera ni ma jahiga 25 kosedonjne gi nek iweni dhi bedo oko kanyo ni koro in koro dhi mbele gi sombi chik nyaka kaw kore Joseda ni watieki hano ka sachelo seromo watiegi wach mantiere ite mano mar 10 kata beni skunde oseyaw nyakoro mgajwang chal mano mar oula mapek ma beni ntiere koro gwenge pod ntiere kanya kasani e kinde thuolo mar seche 24 mosekadho mano ntiere ite mar 10 mano jaul wache lo piny owacho mano Isaac Mwaura wacho ni jo Kenya 12 otho kaluwore kod oula mapek makoro kelo kwan makamano nyaka 289 en gino malit ahinya ni midhiero mar oula nokwako gwenge mopogore opogore pacho kae kendo waneno ka ji mathoth e kind ji 289 mosewito ngimagi e pacho kae Sharon wang'eni wantiere kanyo kod mine jogo machuo kaachiel kod nyithindo mowito ngimagi kaluwore kod midhiero mar pi oula mokel kod koth mapek mamedo chue pacho kae wamedo mana jiwo jopiny mar mondo mi obed ritore jogo mosenyis nodar kowuoge genga oche odar mar mondo mi odhi kuonde moting'ore gi malo wang'eni gwenge moko to koth pod ichwe mar mondo mi ji oritre kata kamano nitiere kony mano mar chiemo kaachiel kod kony mamoko mane wayudo kowuok e pinyno mar India kaachiel kod United Arab Emirates UK kaachiel kod United Nations kod gwenge mamoko mosebedo ka chwalo kony ne jopiny to e kony ma ichiwo ne jopiny ne Sharon bende nitiere uledi moro kan jopiny wacho ni kony makamagi ok chopnegi nitiere jomoko mang'wano kony madhi ne jogo ma ulo kelo negi midhiero jogo gin jogo monego bed ni siemo wang'i en tim marach ahinya obed chiemo obed ongede obed nede ma ipogo en gino monego bed ni konyo jopiny kik ng'ato ni koro sani koro ne ni midhiero biro koro okaw advantage ni ka koro adhi yudo chiemo manono adhi yudo nede manono to nitiere jogo ma hitaji gigo gadiera jogo mang'wano kony moter ne jopiny mano gino marach ahinya kony no nego chop ne jogo maradiera maonge ng'ata ma ong'wano gi to maduong' onego bed ni ji medo bedo motang' ahinya te kinde ma koth medo chwe erokamano ahinya nyakoro mwajong dakika na 5 tok saa achiel mano mar okinyi gi kanyo bed makele giko mano mar nonro mar gazet kinyiewo gazet okinyi ma kawuono wamula mana thor weche mabendo mipek mamoko bende neno ka jotipo mago mag jong'ad bura mag doho maduong' mabendo duche manyoro nochamo muma mano State House kata mana kar jot mar jatend piny jong'ad bura maromo 20 okinyi ma kawuono kinyiewo Standard ibro bedo kiyudo The Enterprise mano ite maiye kinyiewo Daily Nation ibro bedo kiyudo DN2 parenting weche motenre koda kaka inyalo bedo janyuol makare gisani akayo matin mabiro en twak e chenro mar piny mabende dhi bag koda nyawadwa Cleophas Oluoch wende bedo chopo kik dhi mabor
Discover the beauty of Amboseli at All-to-Kai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop. Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance, and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Dial *487*3# to get this song. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Lokasa Yambo. Mbote ozalima la mulungani Ninja the Entertainer. Nongai DJ Smollett le principal de la rumba. Nekwana mwengeji wangu wacho ni tudrikod wa chengeso ka chengeso kwa kelo ni chendro martie dere. Chakreso fagachia nyakasa achiel odhiambo. Kuma okelo ni thumbo bedo pek motimo na edro. To ye kanye bakin jangolo mar juma. Nekwana mwengeji wangu kumotigo madino system, kumotigo za ikona gananga, kumotigo Joski Kiambukute. See you there. Tudrikodwa kawayango kit chiemo mopogore opogore. Mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pachoka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo, ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo, mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minya chamo kanumu. Okochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV.
Jaramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Ugandawa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakora moke joang' mayore kendo machiegni wantiere ka okinyi ma kawuono chenro mar Opiny dakika osekalo 13 tok saa 1 mar okinyi ma kawuono wadarango twak motenore kod omenda mantiere e counties mago ma onego bed ni chulo jorak ma opogore opogore, chudo mag jorak, jogo motimo tich e counties. Bende omenda gi nitiere, ywak sani nitiere, moheo kanyo bilion 156.6 mag omenda ma idwaro giwego rak mondo mi ochulgi e counties mopogore opogore. County ma Nairobi, mano chuny boma ma pacho ka, mano Nairobi County ema otelo kuom gowi maduong' ahinya mantie kone jorak mopogore opogore. Ka gin kanyo kod omenda maromo bilion 107 ma idwaro koa kuomgi kod jochulo rak kata jotimo rak machalo kamagi. Tiende nang'o, counties mamoko bende nitiere kar ka. Jogi timo go ohala gi county, to county ok chulgi. Moko nyalo bedo ni gino kinde, moko nyalo bedo ni timo ohala mopogore opogore mag kelo chiemo, buge, mag timo ohala mopogore opogore mana ma itimo gi county kacha. To bende nyalo bedo ni gopegi koro thung'o counties. Senators osigolo duondgi, kendo okinyi ma kawuono da bedo kae kod achiel kuom senators ma bende osebedo ka golo duonde ahinya wechegi mag pending bills mantiere counties kata gopegi ma pod peyo counties mopogore opogore ni mondo mi gichulgi. Kawuono ntiere kae kod welo adek e kidienjo mopogore opogore nyakora moge jwang' jogo maloso chike kendo rango kaka counties tiyo. Wadhi bedo kae kendo wantiere kod studio ma Nairobi ka, mano Senator Beatrice Ogola. Wada bedo kode kachiel to akarwa kini machiegni imoso gando kinyi makono kwa chako. Erokamano Cleophas, kendo adwa namoso ganda waduto kuonde magintie. Ang'eyo no ganda wa koro sa okinyi sani ji osewuok oko kuonde ka kuonde kadhi menyo e yore matindo kata madongo mondo ngima odhi mbele. To mokwongo Cleophas, adwa timo mos makende ne oganda wa kuonde duto te, to moloyo e Kaluo, kuonde mane pi otero, kaka Karachuonyo, ana Homa Bay County, kaka Karachuonyo, wan gi gweng' miluongo no Sodo. Sama wantie ni jowa mang'eny, nyithindo gi mine pod nie skul ka gichandore nikech pi nyocho darogi e miechgi. To kendo Sindo bende nyocho uneno ka pi omuomo Sindo, kendo jowa nyocho bedo gi lal mang'eny, to gi ngimagi bende nyocho chapni. Koro mano mos makende warwaku e budho kinyi makawuono kwadwa wuoyo e gope ma othung'o counties wa e Kenya mangima. Kendo wan kaka Senate, Cleophas ing'eyo ni Senate en od bura mochung' ne counties. Gima watimo maduong' achiel kuomgi en ng'eyo ni to counties wa dhi nade. Erokamano kendo machieno warane counties ringo e yo machal nade. Nyakoro mojoka machielo bende nigi wendo e studio ma Kisumu, Morris Onyango, jakom jorak e county ma Kisumu. Gine jok matimo ohala e county ma Kisumu kod county ma Kisumu kata sirkand county ochalga nade kindegi odhi bedo kodwa e twaka. To mokwongo karwake chenro umoswa kendo kono ni Kisumu chiew e yo machal nade. Erokamano kuom thuolo Morris Onyango, arwaki ni machiegni chenro mar Opiny kawuono. Mano Cleophas, amor ka aneno ka chiew maber Kisumu koni wachiew maber. Mokwongo adwa nagone Nyasaye erokamano momiyo waneno odiochieng' manyien. Mar ariyo
adwa natim mos makende ne oganda wa sana sana e Luoland kuonde manyo bed affected gi floods. Cleopas Samuel Luseni wan gi ji ma ok odak e miechgi, wan gi ji ma onge gima gicham, wan gi ji ma onge skunde ma ginyalo some. Koro adwa nakaw thuolo ni makende mondo agone gi mos makende, walemo kodgi, akwayo oganda joluo kata oganda moro amora, ng'at moro man gi giro matin ma dikonygo cases aini kata situation masani oganda wa moko ntiere ni ubi ugo oko okony. Mar ariyo, ago erokamano kuom thuolo mimiyani e lo Kisumu County Contractors mondo watwage weche pending bills mosebedo ka chendo nyaka de devolution chakre. And Cleopas wabiro wacho mang'eny, to what I want to say kata gima adwa nawach maduong' kabisa ni gino tamo kata mana Senate loso. Adwa nawegi kanyo mondi ang ni miya thuolo mondo wach mang'eny. Erokamano. Wana kamise ng'awo kanye mang'wa chake kode otamo senators yo machal nade nyakora mogi jwangi giduto osebedo ka gine doho. Jogi matimo rak osebedo ka chopo e doho mopogore opogore pacho ka mondo mi gimak bura ne counties mondo mi ochulgi. Jok ma giromo godo e doho kacha gin ga okinde e kinde mathoth mabedo kodgi achiel kachiel. Kawuono wantiere kod okil Winnie Mireri. Winnie Mireri ni e county en Narok kose ni Kilgoris. Kama nitiere kanyo in Kilgoris okinyi makawuono. Winnie oyawe kinu machiegni. Imosa mosa oganda mondi kapok wachako kata twak ayanga odiochieng' makono kotene kod gopegi mantiere county. Oyore Cleophas gi oganda duto mawinjo kendo maneno ntiere Narok County, sub-county mar Transmara West Kilgoris Town. Agwero kamano ne Nyasaye onwa piny kendo arwako ji duto twak ma abro wacho ni adhola mosebedo maduong' e kind counties kod jok machiwo services kod goods and migao mag counties. I hope ni wabiro twak e yo makare. Erokamano ahinya kendo machiegni. Mana kamano sechope kar kae gope ntiere counties ma opogore opogore. Adana chak kod jok manigi gowi, ok jok manigi gowi, wange jo county ka. Kara jok ma county nigi pesa gi. Jok ma gope gi okwamo kata omenda gi okwamo e county poko chulgi. Maurice Onyango adachako kodi. Senators koro owuok oko mar wacho adieri mar wach nyalo bedo ni en omenda nitiere tok chulgi kose nang'o obedo kaka timore. Yangore bende twak mane nitiere kanyo e od bura. Wan gi thuolo mar bedo kae kod Senator Beatrice Ogola. Emene ogolo duonde e weche gi duto. To wach mantie kae ni dang'ni mag paro nitie. Seche iketho e doho ka imanyo omenda ma onego bed ni ichulo. Senators onego bed ni rango kaka counties tiyo. Gope gi ntiere. Sani ma giwuok e kosisi winjo kata kinde mokalo to girem kanye e kindegi. Erokamano Cleopas, gope county ok en gima kawuono. Ka iwinjo kaka nachako loso, gope counties nochakore achaka immediately mane devolution ochakore. Shida mantiere maduong' Cleopas, kana ng'iyo kata kisomo gazet, tiro ni sirikal wacho ni gin gi gope pending bills maromo bilion 156 gi nukta moko. Gibero na penje sirikal kata senator marwa ni to figures gi to giago kure. Nikech wan kaka contractors magiwa wacho ni boardroom figures. Mondo giwuog gi figures makare Cleopas e wachulo gope. Dwani gi engage contractors seche magi manyo gopegi. Mane ka gibiro wuok gi accurate figures. Otherwise, and put a dispute. Akwedo kabisa figures mineno go. Figures go are higher, much higher. Because counties miyogi figures ma are never accurate. Cases gi nyaka ne devolution chakre iyudo ka regime ka regime kodonjo to oloso committee moro mang'iyo pending bills.
Gigi kose losi Cleopas to idhi kan shelves. Budha kanyo gima timo onge. Kisumu kawuono kadwa nakoni nitiere files mane onego bed nosechul notim gine ainano audit ainano moyudi nitie files ma onego chul, nitie files man gi issues nikech ne gitimo project gin gi cases moko achiel ariyo adek moko mara invoice onge mara paper moro miss to kidhi e ground to tich to notiyore kata mana engineers joma ne supervise tijegi kobdhi openji to wacho ni tijegi notiyore. Onge ng'ama wuoye gigi budhe shelves, sama gibudhe shelves gi contractors to timore nade, contractors to chandore. And ok gin gik mochakore kawuono, moko osebedhe shelves go since 2017, moko kata earlier. Koro ng'ama wuok oko mondo mi address gigi maber Cleopas madwa na wach ni odiochieng' ma kawuono onge. Mar ariyo wan kaka contractors wan gi shida mang'eny kabisa e weche pending bills. Kisumu kawuono adwa keto figures mag pending bills ni en oluorore around $2 million. Onyalo bedo slightly below kata onyalo bedo slightly malo. Mano million budget. Mano $2 million, Morris. Billion, sorry. Billion. Billion ariyo. Aye. Billion. I'm sorry. Aya, iyudo ka figure no ni kanyo. Financial year ka financial year, budget ka budget, iyudo koket ni dhi chulgi. Ichulo mathin to at the end of the financial year ng'ama nyisi ni nyochul pesa ma kama manyochul contractor. So contractors gi osiko ka ywaka gin joma nie kot okinyi godhiambo, gin joma ipeyo gigegi, gin joma ok nyal dhi osiptal kata ka tuo, gin joma nyithindgi ok nyal chulo ne fees. Ji osetho. Adwana mi kata mfano Cleopas machana onegi piny gima notimre na Nairobi mbele treasury ma contractor no akorwa koni contractor olonyore duk o ng'iyo kako nyalo timore ma orumo ogikne bang'e no nodhi otho. Very unfortunate. Mana one cases gi ng'eny kabisa nikech cases mag pending bills. Erokamano Morris. Kendo mana kama ikete kar kanyo en gimoro ma hinyo chunya ahinya kiwinjo ka oganda kale achiedh nade kalure koda weche gi mag omenda e tich magitimo e counties. Mano gima wantie ka koda Senator Beatrice Ogolla. Senator, oketi kama chal nade kaka jatelo makoro nitie ka penyo nyaka koro ang' iduoki ni figures gi tugulo gi kama chal nade to mae chal mar wache counties. Ma bende hango ulose kosebedo kuwuoyo to gik mitime county onge. Cleopas kendo ne oganda waduto kapok aduoko weche ma Morris owuoye nikech weche go gin weche madieri kendo kata an kaka bedo ka to kendo kaka Senate ok gin weche mamorowa. Adwa nyiso jodala wa duto te ni wach gope mane counties kiwe man kuonde makamoko nigi weche mang'eny kendo gope gi osehinyo jowa e yore mang'eny. Gope gi osemiyo ohala mek jomoko tho, gope gi omiyo jomoko oselalo ngimagi. An kama bete ni anyalo nyisi ni anyalo wacho ng'at achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich masaneno ko andgi ogore piny. Wasaneno ka gope mane counties gi omiyo jomoko okaw kata mwandogi mane gin go. Gope mane counties gi omiyo wan nyaka gi projects e counties manitie projects ma ok otieki. Nekech ing'e maber ni kimiyo ng'ato tich to nitiere ndalo monengi chule pesa moro matin modhigo mbele. Koro iyudo ka ng'ato nokawo loan, pesa osetiyogo mogike percentage manonengo chule, tiyudo ka ok ochule pesa ni. Koro iyudo ka project no dong'. To nitiere nyaka projects miluongo ni abandoned manowe. Magin pesa jopiny odhiye to pok girumo. Nitiere jok monindo piny otanda sama wawuoye ni nikech nokawo loan pok ochulo, en gi fees, en gi family morito, gigi koro ok nyal dhi mbele, ma gigi omiye tuo makoro nindo piny. Ma kendo kwa dhi mbele, to wanyalo wacho gi kendo wang'egi. Kamano, to koro kama gintiere ka. Penyo ma Morris openji kar ka mokwongo, kaeto bang'e waler mamoko ma pod ntiere wiye ka.
kwan ma uchiwo Nairobi yangore ka nitie gi bilion 107 wacho ne men gi gope mamalo ahinya mag jok matimo nigi tich kaunti ma Kisumu joma wacho ne en bilion 2 debed gi kwan gi duto e counties gi to bende uyie ni mag kwan manti adieri mantie adwa ni mondo anyis Maurice to gi jowa duto mawinjo ni kwan mwatiyo go e Senate kuom office mar Auditor General nikech nyaka wati gi records to Auditor General golo records ne from the budget manogo mar county koro ka auditor osedhi monono gigi to auditor kelo report to auditor kelo report ni to my report ma the committee ma the Senate tiyogo omiyo adwa nyisi ni report mar bilion 156 gi wiye mamoko kaka wawachono en records mwagolo kod Auditor General. To kibiro kata Kisumu kumowacho, Maurice winjo kowacho ne koneno to gin gi bilion 2. King'iyo ripodwa mar auditor, ochiegni gi kanyo, odhi Kisumu wacho ni nigi pending bills mar bilion 1.6 gi wiye mamoko kanyo. Koro okadwa wacho ni wakwedo report mochiwo to gima wacho kaka ng'ano moa e Senate ne report mowango kendo figures mowango gin figures mogol kuom Auditor General. To bende adwa dhi mbele ka wacho niya jawuoyo wadwa wacho ni to onge ng'ama wuok oko ma emomiyo Senate owuok oko kendo koluwore en wach mwawacho pile nikech kaka wacho Senate en gima wadichgo en interest to ging'iyo kaka county dhi. Wacho ni gini otamo Senate loso. Wasechako wuoyo wechegi kendo abiro nyisi ni emotion manyoche Senator Ole Dama okelo on pending bills. Manyocho wuoyo gi senators te manie ot nyo nitie gik ma motion no kwa kalo ong'ado to kendo gigo gin resolutions midhi ter nyaka controller of budget kendo wadhi tiyogo kaka chik moseketi e Senate kaka ot marito counties. Adwa dhi mbele ka wacho niya wagombo ni riwruok mar contractors kaka ma Kisumu to gi makuonde moko te gin be ginyalo bet nikech gin a big stake e counties gin be ginyalo bet mondo gichiw figures magin go. Figures go wanyalo riwo to wang'iyo gi figures ma wan go. To be Cleophas wacho ni wach mar pending bills ok en wach mayot e county Kenya ka nikech gini nego hala kaka wacho gini osamiyo joma moko tho kane devolution obiro ni mondo ting oganda wa malo oting joma tindo malo oting mine malo nikech kidhi ng'iyo tije michiwo nitie kata percentage moket ne joma tindo nitie percentage moket ne joma mine nitie percentage moket ne ji duto te. An Cleophas Homa Bay kendo asetie county kendo an gi neno ni nitie jok mang'eyo mane matindo mane ka counties ochakore ne wayudo kata kariembo apiko to jogo kawuono ne tije mane gitimo ting'o gi malo matinde gin malo and mane midwaro ni counties okel dongruok mar jowa mondo wa malo. To kendo adwa nyisi ni wach pending bills en wach ma ok ber nikech ing'eni sama ng'ato kawo gowi nitie nyaka penalties ma gowi gitimo ang'owa ichulo. Mano nyiso ni sama ichulo penalties gi gini chako dok ofukuwa ma ok ber kendo chako kawo mamoko. To bende sama ochul pesa mochulu jowa pesa suppliers to gi contractors motiyo tineno ka economy mar gweng' ting'ore ang'owa ting'ore malo and mano emano miyo idwaro devolution. Erokamano ahinya. Kinde ma idwaro gigi duto nyakora moge jwang' nitiere jogo ma koro itiere e doho kendo ipeyo mwandu gi kendo moko bedo kod dang'ni mag paro kama gintiere. Winnie Mireri in kaka okil ang'eni samoro nyalo bedo adieri kata e yo machielo counties bende nyabedo ni dwaro ga okinde kumoko gope mago kinde bende wasewinjo Nairobi ka e county ma Nairobi mano kama wantiere koni kama intiere ka iwinjo ka wegorak kata contractors gi ywak kama kendo weche gi nie doho achiel nade mane mi paro ni nitiere ka inya e counties gi chudo ka otene kata kod weche gi mag chike nikech ero ipeyo ng'ama okawo gowi to ng'ama okawo gowi kodhi timo ne ohala bende ok chule nitiere gi gope ochal nade koro ka nyalo kete pim. Cleophas nitie weche mang'eny kaka senator osewacho nitie reasons mang'eny momiyo
iyudo ka nitie pending bills mang'eny mantiere e county. Mokwongo, abro wacho ni gimomiyo kwanza kelo problem gi en mokwongo ni iyudo ka county go budget to overestimate budget mar county. Gin gi unreasonable expectation on their own source of revenue. Koro iyudo ka samoro iyudo ka maybe for example county Manarok or expect the actual revenue moyudo and maybe let me say 2 billion, but iyudo ka gi overestimate giketo 4 billion. Ka giseketo 4 billion to ibo yudo ka gigo budget mar around that 4 billion. Kaito at the end of the day gima bro timore en niya they will not be able to meet the expectation. Koro mae mamiyo ibro yudo ka ji nigi bills, spending bills mang'eny ok ginyal meet financial responsibility mar county, mar suppliers, mar every other person who provide goods and services to the county. Mano ema kelo problem maduong'. To koluwore gi wach mar doho. Kwanza chike nitiere ma onego bed ni counties luwo sama giloso their budget, sama gi deal with supply and procurement of goods. Nitiere Public Finance Management Act. To nitiere gi be Public Finance Management Act maluwo counties, alafu nitiere Public Procurement Act bende. Chike gote nitiere weche magiketo kanyo. Mokwongo kwang'iyo wach mar procurement. Chik wacho ni onego bed ni ka procurement officer poko ochako process mar procure goods and services. Onego bed no ng'iyo ni agulu kacha wan gi pesa di. Be onyalo chulo ng'ani? Be onyalo chulo kinde ma provide services? Be onyalo chulo dakteche ma provide services? Be onyalo miyo wadhi wanyiewo sukari matiyo offices? Ka ok otimo kamano, to biro timore ni at the end of the day, ok onyal meet financial expectation mar county. To gima timore marach sana ka biro koluwore gi wach procurement. Procurement, chik wacho ni onego bed ni look into those factors sama se wacho. Be nitie pesa e agulu. To sama gima timore momiyo gigi biro miyo wabedo gi shortage at the time of payment. Iyudo ka samoro koro sama yiero sechopo. Sani wane 2024. Wabiro dhi e yiero 2027. Kiyudo ko gik 2026, iyudo ka nitiere budgets moko manokogo. To nikech jasiasa, odwa noduoke tam mar ariyo. Odhi procure services mondo team go projects, mondo mor jopiny, mondo duoke 2027. Lakini projects go noko bedo budgeted for. At the end of the day, ibro yudo kodhi tiyo gi pesa. Kose tiyo gi pesa, shortage bedo. Samoro dong. Kose dong, the next government biro tamore chulo go wigo. Biro wacho ni ng'ane mano timo go campaign. Ng'ane mano ditimo go campaign. Koro ibro yudo ka lweny nitie between the former government and the current maybe incoming government. Mano gimokwongo mamiyo weche go bedo matek ahinya. Alafu kibiro ka management Public Finance Management Act on part of the counties. Onego bed ni the accountant to give finance officers onego bed ni keep records of the pending bills, the reasons why they have not been paid, the reasons for the delays. Onego bed ni giluwo, but iyudo ka records gionge. Sama records osebedo ni onge, okolu, manyiso ni at the end of the day, onge kaka inyalo run county. Ibro yudo ka pesa mitiyogo e projects ng'eny moingo pesa mantiere. At the end of the day, yudo ka pending bills biro bedo mang'eny. Koro emomiyo yudo ka at the end of the day, ji mang'eny pok ochul, koro gidhi ka gibiro e doho.
Doho be nitie gi challenges gi. Ibiro yudo ni ng'ato noketo cases gi maybe 2015. Nyaka kawuono pok oyudo help nikech iyudo ka counties lokore. Ng'ato noketo case 2021 iyudo ka sirikal olokore. Nitiere gik mabiro chando wechegi. Sirikal olokore, sirikal koselokore iyudo ka okil mane yalo ne county iyudo ka oloki nikech ng'ato biro gi joge. Koro at the end of the day challenges go bedo mang'eny. Cleophas, adwa ni awuoye matin e weche ma wakili owuoye. Pending bills, ung'e maber, oganda wang'e maber ne ok inyal pending bill tich mimiyo ng'ato, imiyo mana tich manikete budget. Ok inyal miyo ng'ato tich miyo ionge gi budget mare. To kokete budget kuyudo ni oket budget ng'ano mi tich kaka Morris koro mi tich. Yes. Omiye tich to koro pesa ni onge ka. Kosentie kanyo koso. Adwa na wachi ni gino ok onego bedi. Nekech king'iyo samitimo awards, mimiyo ng'ato tich, king'iyo tok LSO kata LPO, tibiro yudo ka nitie regulations moketie. Ni tijni ok inyal miyo ng'ani ka onge pesa. Matiende ni tich mimiyo ng'ato nitie pesa ne budget. And adwa na nyis oganda wa niya, gima Senate timo pile ka pile en ni kata ka pesa odeko to onge pesa moselew e higa moro ni pesa moro koschiw. Koro nyiso ni tije manochiw kata higni go duto pesa gi nobiro, pesa gi ni kanye. Adwa na wachi ni pending bills sami kaki deal gi pending bills en niya, pending bill en a first charge e budget. Ka budget obiro to nego bed ni gine gik mikwongo itimo ang'owa ichulo. To kendo nitie gimiluongo ni aging system in payment. Onego bed ni county government ochul ji kaluwore kaka ji notiyo. Cleophas ing'e maber ni e counties wa nitie nyaka projects ma sirikal tiyogo to gigo pok ichulo. Samoro nitie yo ma ng'ato loso itiyo kode pok ochule. Cho oger pok ochule. ECD moro samoro oger, mano example, kata pi moro nitie mokuny itiyo kode to pok ochule. Mano gin gima ber nikech ng'ato ok nyal miyi service ne kata ok itimo ang'owa ok ichule. Tich mimiyo ng'ato nyaka imiye ka pesa ne nitie. To bende adwa nyisou ni nitie sama counties dwaro pesa from the national government, gikwayo through the controller of budget. Controller of budget itimo requisition to controller of budget approve based on requisition manuchiwo. Kuchiwo ni wadhi chulo gini mane pesa mabed approved, dhi mondo ichul gima ne ikwayone. Ok onego bed ni ikwayo gi nying tich manotim to kidhi kucho tidhi chulo gimopogore. Magi gik mamiyo wan gi pending bills e county. Ka wan gi pending bill mar 156 katiyo gi figure for the years ma county no osebedo. National government kanyisi records nigi pending bills ma 56 billion. To bende adwa na wachi ni pending bills wago nitie gima national government betimo mamiyo pending bills go besamo. Nitie gik mwanyalo timo mondo wakonyre. Andan wan kaka senators. Yes. National government ne leo chwalo omenda ni counties. Yes. E kinde madwaro. Ma en excuse moro mosetigo do e kinde moro malach ahinya. Adhi wacho ni kaji koro ka senators ka pesa ni oleo to finally obiro dake chul gopi mane in go. Nyisa higa makoro sirikal nie gigowi. Wanyalo mana wacho ni higa ni poko chiw madweche ariyo, madweche adek to higni mokalo. Wadwa challenge counties ni county moro wuoga ne oko mondo wach ni higa kama nokomiwa pesa mane Senate opogonwa. Iko na kana ka yueyo. Yueyo makausa ni kaduogo ka penyo maduong' mantiere made penji ka oversight maru kutimo kaka senators. Ka pesa ni koro se dhi piny kocha e counties. Uluwogi yo machala lero sirkal osegole maloka ochiwo gi counties mondo mi ochul ji kaka Morris gini mawego rak opogore counties mekwa. Ang'o mi ok chul gi to bende uluwogi ga. Kose mar report makaono kogol to akete gazette sawa orumo kanya kama ogike. Na kwa muyonga ka yo masani kikili mabora. Skiza chapa ushinde. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000. Musa Jakadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Unasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale. Ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial star
87*3#. Ukachagua. Nikachagua nikashinda. Ukachagua sikiza tuni moja na ukashinda. Nikashinda. Imekupa 50,000. 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Hivi enda na cheki yako, hatusalii nayo. Sikiza chapa. Ushinde. Make the most out of the rains by storing water with PowerTank. PowerTanks are crafted from food-grade polyethylene, UV-stabilized and double-layered for unparalleled durability. PowerTanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your PowerTank. Feel and chill with PowerTank. Kochakore sangwen wakelo ni ngoma mobedo pink design makare Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende Stima riwo record P Ywaja wauntie kikubed mabor ya koromgajen kech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night Disco Maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka Ticha Beach ka Ticha Beach sangwen otieno. Miyo makwedo paro maokare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adiera mango. Ng'at machunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier kata kadiera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik manosebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni anabro ng'iso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Ikrine nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Ticha Beach ka Ticha Beach ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Nang'o biro ka gi ich madhiro sati ni Wada jok saina go jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarkochia Ticha Beach ka Ticha Beach saa 1:45 otieno. Kik bai. Machini kino nyako Ramogi Jwang wantie ka chenro maru piny dhi mbele kendo sani nitiere paro mathoth nyama ntiere kama no ka oyueyo wapenjo kanyo ni senators to gin ka kanye igi duto penjo no senator Beatrice Ogola ntie kang oduoke ka wadhi nyime kod chenro to sani adhi ane studio ma Kisumu Morris Onyango ntie ka kanyo kaka jakom maga Jorak e county ma Kisumu kendo okinyi makaon gik mathoth anyo subedo katimore winjo kanyo gop mathoth oseduogi kanyo ni kwan mag migolo karka gin kwan mabiro achiel kachiel kawuok kuom Pis Janon Buge piny owacho kata Auditor General ma pacho kae to kwan gi duto kama gintiere bende usega bedo gi buok moro amora kata kiawa ni orak makamae ne wachiwo to chudo nyalo bedo biro kata nyalo biro molewo ahinya yangore karka be nyalo kono nyako Ramogi Jwang ni kinde ma uketo sei kata uketo koku documents magu magorak gichal ganade kuom ranyisi Morris ntie ga winjruok moro ma udonje
ka untie kata kod okinde u kata ka udonjo kar kendi kama intiere kar kacha nikech jok moko nyabed ni osagen kata gima gikia ukoni kanye bochuli bang' higni 5 Klaus go gichal ga nade kotenore kod winjruok ma un go kacha kod county. Ero kamano Cleopas. Adwa na wachni kama. Kana achako wuoyo Cleopas and amor kabisa gi gima Honorable Beatrice owacho. Ni figa mana chiwo cha, figa magin go ok onge pogruok malich ahinya. Inyalo paro na wacho ni figures gi ka. Koro era winjo kuma figures gi wuoke kabisa, maler kabisa. To ok gin figures ma accurate. Cleopas kibiro Kisumu kawuono, wan gi cases ma na koni no kete selves, yue kago. Contractor negi file, county to onge file. To ni itiyo, Cleopas, itiyo omi tich, idhi out of your way, mana kaka ni wacha chami idhi okao pesa e bank, mi tiyo, molos ni certificate, ni koro nego chuli. Cleopas, gigok chul, tado wacho ni nyao nitie kama chal kama. Cleopas kawuono nya temo ng'iyo budget mar Kisumu ma 2022-2023. Nen around 12 billion. 12 billion ni on source, yani pesa ma Kisumu ema wacho ni dwa choko. Ne gimoro madhi kar ne laro gimoro malaro 1.7 billion. Kaito nitie conditional grants 1.6. Kaito nitiere equitable share ma sirikal mamaro. Adwa yie gi Beatrice, adwa yie gi Honorable Beatrice ni pesa ma malo eno nyalo mana deko. To nyaka chieng' moro chule. King'iyo budget manyoro manyo tim 2020 mar 2020 to 2023 Kisumu ok omit target ne. To akiana an understanding mar budget rach. Budget ne magigole ka gitimo go planning kaka koro gidwa timo gigegi based on, although ni en a projection ginyalo yude kata ok ginyal yude. Now, wakaw example ni Kisumu wacho ni anto koro wang'e tadhi raise 1.7. To kochopo kata mana 1 billion. Successive year kabiro, kata higa machielo kabiro, like nyan ng'iyo their supplementary budget, must have been approved. Sani koro gin at 2.2, ema gidwa choko. To nito kichopo 1 billion. Nyisa kamidwa yude 1.2 ni. 1.2 ni, my information mitiyogo to procure. Cleopas en wach matek kabisa. Ma ok ang'e ni tidwa tim nang'o. Now, aduogo back to penjo miya penja. Cleopas kidhi manyo tich kawuono Kisumu county, kata any county government across nitiere procurement procedures manyaka elu iluongi kata gilando gi idhi nyiso interest ni, kise nyiso interest ni ibid, kise bid ubid ji mang'eny. Kapi ber imiyi award letter, bang' award letter no iginene indiko acceptance, iduoko ni ayie timo tijni at this cost. Kisetimo mano gidhi ahead to loso gimoro miluongo ni usign contract. Kuse sign contract tidhi loso gimoro ni LSO kata LPO. Cleopas idhi e field idhi tiyo. Sami idhi e field iko ni tiek piyo mondo watimre nade mondo wachuli. Idhi mi tieki within the times ma giwachogo. Kisetieko koro ichako piro pesa, imiyogi invoice. Kae kama tabu chakore. Koro en wuoth dhi mbele duog chien, dhi mbele duog chien, dhi mbele duog chien. Cleopas iro ka higano rumo ma ok ochuli. Gini dhi e pending bill. Into nyocha idhi olo pesa e bank. You can imagine the pain ma ji dhiye. Pes counties gima dona wach kawuono madwa ni anyis Moshe miwa kaka bende ng'ama bete bunge. One, kagidwa konyo contractors, giset committee moro mabire ground ka mondo rum gi contractors giaye gik ma
ok awach ni joka timo ok tim gik mabeyo but gibi mondo gi meet the contractors nikech auditor general ok meet waga kaka contractors takoni nitie files wa moko mane watiyo kidhi e county files go not there kuma no tergi onge koro kaka gichak losoni payment onge so gingi kaka giloso committee moro madhi e counties rado gi contractors mondo giyud wach koa kuom contractors pes counties thothne okaluoro wacho Cleopas pes counties thothne dhi e osara thothne dhi e O&M gina traveling buche mag hotels madhi ne development tin kabisa to modhi e buche mag hotel gi gik moko ma awachogo giti chulo gi na record time ginok gi kadh gi e pending bills gini chulo gi so senator onego bed ni ng'iyo gik ma kamago mondo gikonygo contractors mondo wan bende wabedie ni wanyalo chung' malo Cleophas kata an minena kae ni anana ka to kan ka nekech pending bills contractors opodho gik mane gin go matindo mane konyogi opete jok moko pe nyaka utegi Cleophas ipeyo to jogi neno kama to Morris samoro nidhi ka in kata dichuo ni yes nyaka sani pod intiere tich koda sirkal mar county kaka wuon rak koso thuolo mag chudogi gibiro geyo machala digna paro sekalo arane telo mag counties chak tich ochal gana ne kodo koro kawechegi mag chudo itime thuolo mane kata ka pesa no chope county wachne sirkal mamalo chiwo pesa ni county Lepas adwana nyisi gima timore counties payment structure ni apane ke chonge pesa mar sirkal request gi keto every month mikwayo go control of budget approve no mondo treasury release no pesa now sama gikwayo request gi gin state kaka gidwa ni gichudi wadhi chulo ma wadwa chulo sara wadwa timo kiango Cleophas kose migi pesa gik michulo gin maging'eyo to kata kapo ni chulo development pending bills gi ma otim higano tichulo gi selectively ok chul gi te an kanyo madwa kosoa control of budget control of budget ok monitor closely ni to counties gi pesa mwamiyo gi mondo gidhi gichul Morris pesa mwamiyo gi mondo gidhi gichul Cleophas be ochule Cleophas one kaka contractor mas Kisumu no wache ni wabed registered mondo every time wadhi office sirkal mora mora wadhi kawan gi cheti manyiso ni we are officially registered entity watimo mago wasiwuothe offices gi te idhi miter barua ma ini duogi gi copy ni stamped ni received Cleophas gima timore onge so maga situation ma wantiere erokamano Morris Onyango ilereyo makare neni anga duogo iri kendo mondo mayang ilero mathoth ahinya matimore kanye county ma Kisumu kod Gwego Rak nyakwara moge jwang gigi duto kama gintiere ka mokwongo watimo skapo ni dhi neno kanyo ka ntiere picha moro amora man gi ng'ikruok ing'eni piny Kenya kaachiel koda ka pinje mantiere Afrika ma ugwe kata East Africa kala achiedh nade mag wechegi mag mbui kata internet nyaka sani gin weche moko ma kelo achiedh nade weche mag tudruok wata mondo mwayudgi e yo makare mago welo mantiere Kisumu kaachiel koda ka wendo mantiere Kilgoris okinyi ma kawuono adadhi nyaka ir wakili Winnie Mireri ka ntiere county ma Narok kama ntiere nyaka sani ntie thuolo ma oganda yudo mag oro kwayo kendo ka giyudo kwayo gioro kwayo go mago mag tich ero giseyudo rak mano ma tich monego bed ni gitimo ntie moko manyalo wacho ni oyo tijni onega yude tero ok ayude kata ka yude to thuolo mag chudo bende onge imako bura ni county bende kod attorney mage kata okinde mag county nengo ni bende woni jo orak mamoko ntiere godo nigi teko mar dhi e doho mondo mi odhi orone kata jok ma orem chulogi koso kae kama buche moko bende lale ka wanyalo mana winjo kuom ranyisi kuomi ka isewinje yo machalade buche gi gin moko manyalo ng'ato nyalo pasu nyaka giko ng'ato donjne kendo ipeyo mwandu ne nikech obandho pesa mapok ochule kawuok e county
bucha ariyo gi nyalo dhi kumoro achiel. Ng'ama donjo ne be chak nyalo donjo ne ng'ama chielo e kinde ma koro jorak ochopo kar kama koro girakore e doho. Cleophas, ka winji maber to iwacho ni nitie ng'ama ol gowi mondo otigo tij kaunti. To kaunti be nitiere otamore chulo kontrakta. Kamano. Chike mar Kenya oyiene ng'ato ka ng'ato dhi e doho. Onge ng'ama olorne oko e yor mar dhi e doho. In gi right mar dhi e doho kendo inyalo dhi midonj ne kaunti. Kata wan kaka okinde nitie services ma offer e kaunti. Ok ni neno wakwaleny kae lakini wambe wan gi such challenges. Watiyo yudo ka in e panel mar kaunti, pok ochuli kata siling, lakini idhi mana mbele gi tich. But wan to chikwa mar sheria wacho ni itieko kesno, kisetieko kesno to koro inyalo timo gimiluongo ni taxation ne kaunti. Iluongo ni advocate client bill of cost. Inyalo dhi keto bill of cost no e court, kaito koro at the end of the day court mi gimiluongo ni judgment, and then koro inyalo dhi mondi idhi execute against the county. On the other hand, iyudo ka nitie contractors ma odhi. Iyudo ka ng'ato omi tender mar loso bridge, omiye tender mar gero school, omiye tender mar gero hospital. Odhi to imiyo giga pesa matin mokwongo. Samoro project en mar 20 billion. Omiye 5 billion. Chakgo mondo moko wabiro yudo ka wadhi mbele. Iyudo ka odhi okaw 5 billion otiyo godo, oremne, county poko release pesa. Owacho ni we adhi ir nyawadwa ni mosiepna ni en gi gik moko e hardware ne kae. We adhi yo mondo akaw mondo abi achule kosechula. Odhi okaw gigo, sama odhi okaw, gidhi gindikore. Koro ka gidhi gindikore tibiro yudo ni samoro agreement ondiko ni ka county ochule, maybe you expect no chule within 2 years, kata within 1 year. Odhi ondiko agreement kacha no odhi chule within 1 year. 1 year no kalo, county poko chule for whatever reasons. Wuon hardware ni nyalo dhi e doho madonjne ng'atcha. En koro ko bing'iyo ni county otimore nade. En odhi donjo ne ng'ata at a personal level. Nikech ng'acha ema ne gidhikore godo ni biro chule gigi. Koro mano, you know, it is a breach of contract. Koro cases go nyalo dhi. Both of them gin gi right mar keto cases e court. And they will onge ng'ama nyalo zuia case dhi mbele. Inyalo yudo mana challenges here, 1, 2, 3 challenges here and there, but kila ng'ato nigi ratiro mar donjo negi. Mano kama gintie, kila ng'ato nigi ratiro mar donjo ne jogi. To bende inyalo ga luwe mochop giko mane ka ng'ato yudo ratiro mar. Ang' aduogiri Winnie Mirere mondo ilerno mathoth mantiere kar kae. Senator, jogi donjo ne counties. Counties nitie kar kae. Wegorak seyo jotelo kuom rem winjo dwachgi. Senators, udonjo kanyo weche mag oversight rango ni omenda mowuok e national government cha obiro nyaka piny, kendo donjo kocha kendo ti kode kaka dwarore. Dibed ni omenda mawuok malo nitie kinde moro ka nitie budgeted corruption. Osechane chuth ni en omenda mabiro to kuonde modhi timo ok odhi chulo wegorak, odhi chulo tije mamoko maponono be onge kata budget mar county kama gintiere. Kaka senators uluwogi to bose prosecute gi kata to the end. Ero kama kama untiere sana. Ero kamano Cleophas, kendo aparo ne wan gi sama tin malich monego wawuoye pending bills ni. Pending bills ni en an issue monego wuoye kabisa. Awinjo weche ma Moriso wacho. Awinjo kiwacho ni jo contractors gi suppliers samoro donjo ne counties. Yes. Mano en right ma japiny, right ma ja business, right mar ng'ata ng'ata do ket ne ji te ka ng'ato winjoru go to ketho winjruoku to in gi ratiro mar donjo ne. To wan kaka Senate timo oversight gi committees. Wan gi committee miluongo ne County Public Accounts Committee. Ma bende otelne gi wuoyi Mariek miluongo ne Senator Moses Otieno Kajwang'. Kendo waneno ka gitiyo gi the auditor's report. Adwa nyisi ni this County Public Accounts Committee ma Senate ng'iyo gigo matut. To bende wan gi committees be mopogore ma weche gi samoro nyalo donje.
adwa naduok Maurice ni kopenjo ni to utime ang'o kata kiwacho ni watime ang'o. Ka auditors report osebiro kendo awinjo kiwacho ni to e budget gi nitie moko ma obedo budgeted for corruption. One budget are from the county. Ing'eni oversight, primary oversight itimo gi county assembly, mane county ka county. Mane monomiyo noket ni nitie county assembly kato nitie senate. Wanyiso county assemblies wa ni bende obed machiegni kang'iyo gik matimore kuondego. To kosebire auditors report to wan gi committee miluongo ni County Public Accounts Committee mang'iyo wechego. Adwa nyisi ni wach pending bills en wach momako senate nikech kaka wadhini counties ok bidongore, kaka wadhini johala wate biro hinyore, kaka wadhini dongruok ok bi bedo nikech kiwacho ni koso gigi chulo gik ma ok otim. Samo chulo gima ok otim nyiso ni onge dongruok ma jopiny timo ang'owa ma japiny bedogo. To bende adwa jiwo Maurice ni senate en public institution ma jopiny. Onge ng'ama otamo kata the contractors to kelo a petition to the senate mondo ng'i particular issues magin go. Koro aduoki kawacho niya, nitie gik mang'eny ma senate timo. Achiel kuomgi en motion manokel by Senator Manarok. And motion no kelo gik maber. Achiel kuomgi en niya, gimowacho motion no dhi propose an ad hoc committee madhi ng'iyo wach pending bills gi kopogore gi ma Auditor General ng'iyo. Wa propose bende waketo ni wadwaro ni mondo Auditor General, Controller of Budget ring fence pesa mar pending bills. Kosekete budget ring fence makokele to chul gima no otimo. Mar ariyo, wadwa ni counties otim gimiluongo ni prioritize payments. Giket ni ma ichulo kama gima wacho ni aging system. But pending bills onego bed a first charge in the budget mar county. Cleophas bedadwa wacho niya, gik mane momiyo wan kaka senators kane neno kuwa wuoye division of revenue bill mane governors okwayo 439 billion, the treasury nodwaro ni wachiw 391 billion, mane National Assembly opuodho ni wachiw 391. To wan kaka senators ma jopiny oketo ni mondo ng'i interest mar counties ne watamore mwaketo ni pesa manyaka dhi e county en bilion 415. To kendo wan gi reasons momiyo tere. Nyo uneno kanyo floods timore. To jopiny ywak, counties go ema jopiny nitie. Onge kaka county government nyalo ling, an example ni wan Nyando ne nitie, Homa Bay ne nitie, wan go Sodo, wan gi Sindo, ne neno ka governor ringo ka dhi kuro. Diang'o dhi gang'o, odhi gi gima nie budget. Omiyo gik makamano miyo Senate wacho ni counties nyaka med pesa 415. To kendo gimomiyo wamedo pesa go, achiel kuomgi en niya, nitiere functions make county government mapod omoko national government koni mapod wagore go mondo ter piny ka. King'iyo health, nyo neno ka doctors strike. To sama doctors nie strike, doctors go thiedho jothurwa mantie ground, dispensaries, health centers, and sub-county hospitals and referral hospitals mantie kuro. Omiyo pesa gi nyaka binwa, nitie overlaps of functions. King'iyo function machalo primary health care, mano function mar county government. Tichaki yudo kaka oni national government boketo budget. Wadwa ni gigol pesa go, kendo wadwa kwedo a Senate. Wawacho ni ya, nyo majority leader in the National Assembly temo mislead the public, kendo temo thuo jo counties gi MPs. Kagi wacho ni ya, senators duano kao pesa mar CDF oterne counties. Onge kama wawache ni mondo kaw pesa mar CDF oterne counties. Pesa duto madhi odhi e CDF, odhi e county, gin pesa madhi ne jopiny. Gidwa ni githuji. Jothurwa nyaka bed, leaders wa nyaka bed careful. Jomoko nitie madwa ni mondo go devolution piny. Erego momiyo ikaw pesa mar primary health ma onego bed ni timo gi county titere national government. Nitiere redundancies in functions. Nitiere duplications of function mitimo gi ma county osemi ni timo water, national government bedwa no timo water.
County osemini timo health, national government be dwano tim health. And wanyis jothurwa niya, Finance Bill 2024 makoro wadwa wuoyeni. Sani sirkal ma national government ne timo winjruok gi the medics. Kendo ginyiso gi ni gidhi ng'iyo wachgi. To mokwongo ne giwacho ni ok ginyal chulo jogo nikech pesa ne onge e budget. Sama wawuoyeni health budget nitie gi cut. To sama health budget nitie gi cut, the medical fraternity to ginyiso ni dogure tich, wadhi timo ang'owa, wadhi chulou. Ka pesa cha ne onge, to sani to chako ng'ade, idhi chul jogi gang'o. Kidhi education, nitie proposed cut in the budget, in the education. To uneno kung'iyo oko kacha, jo junior secondary ni oko striking. Nikech ing'eni, japuonj ok onego iluong ni intern. Anan japuonj mondo dhi e training setimo nyaka teaching practice. Koro onge kaka ng'ato chako luongi ni intern nikech ok nyal chak puonji kendo. So it was an illegality from the word go. Jopuonj go nyaka gindik on permanent and pensionable terms. The education budget obedo cut. Gidhi ndiko gi ang'o. Koro jothurwa nyaka waikre ni wachak waduogo. Kata no wuond joka strike pod biro. But waduog back to the issue of pending bills. Pending bills kano gik makelo pending bills gi. Ka idhi mule omigi nyaka tarik mano dweni. Dwe mara dwe manyien. Yes. Mano dwe mara auchiel. Yes. Ka tarik 30. Yes. Igani mondo mi counties man gi pending bills matin ne bilion achiel. Gima wawacho as a Senate, en nyaka counties bed gi payment plan ne the contractors and the suppliers. Nikech magi jo mosetiyo ne jopiny. You dictate the plan? Yeah, we will as a Senate because we have voted and it is a resolution. Midhite to the controller of budget. Achiel kuomgi, wawacho niya, county governments man gi bill ma less than 1 billion, up to 1 billion. Nyaka chul that 1 billion by 30th of June. Modong, man gi above 1 billion. Man gi above 1 billion. Wadwa no submit payment plans gi magi dhi chulo go jogi up to 2025. Manyiso ni Kisumu mari gi podi nyabed nikech Kisumu iti wacho 1.6 kama gintie. So what they do, gichako chule to wamiyo gi up to 20th 20 June, end of June 2025. Nikech ing'eni ya mane momiyo waluongo ni plan. Moris gini gi jowa duto gin jopiny mimiyo service. So achiel kuom gik ma counties dhi timo en kaka ineno ni to payment pending bills gi bedo cleared nang'o. Aya. Makparono gi kanyo koro moge joang weche thoth ahinya monego bed wamulo okinyi ma kawuono sa usakar dakika 10 tok sa 2 mar okinyi. Morris ang'abiri penjo ma wapenjo ka Senator Beatrice ang'abiri mondo mi ang' ikonwa ka Senate nigi chenro mano mar neno ni ochul gope duto ka county mantiere koda gowi mantiere bo bilion achiel onene ochul ba kochopo tarik 30 dwe manyien dwe mar auchiel korka koru oketo kama chal nade kaka jorak mantiere county ma Kisumu. Nyakora moge juang nitie sigana machielo mantie ka otucho tieno manyoro kama noyudo kar kae sigana pichni wadano ka achiel sani nyakora moge juang to gin pichni mag lo ma osienyore. Iwacho ni nitie jok mane gino bende oimo iye kanyo. Ka iwacho ni kwan ji mapoko yangi ne okwamo buo lo mano osienyore mag gwenge mag Kimende e county ma Kiambu. Mane kaka notimore nyakora moge juang koth mameducho iwacho ni okonya bedo ula kende sienyruok mag lo ma kamagi bende nitie. Iwacho ni kwan ji mabende osienyore kar kanyo ne poko yangi kendo nyaka sani nitie oganda mane golo paro ma opogore wadhi thuolo mondo mi wawinj gane. Saa ya 2 wakati mbele yangu kulikuwa watu 3 wanaume na si kuwajua majina kabisa ni nani na nani, lakini nilikuwa ninajua kijiji yao. Sasa nikakuja nikasikia mtetemeko ya ardhi, nikakuja nikashughulia, nikaona sikuona mtu hata moja, lakini nilisikia duru. Sasa wakati niliona hakuna mtu mwingine, mimi nikuteremka, nilimteremka. From the village, there are 3 people are missing from the village, and the same people that we are suspecting maybe they could be buried, but we hope for the best. Ilikuwa inatolewa na yani inafunguliwa na tingatinga, lakini ikafikia wakati mwingine hiyo maporomoko ikazidi tingatinga na tingatinga ikaondoka. Sasa ikafika wakati ya masaa ya jioni
ndio hii sasa hii poromoko kubwa ndio iliteremka na ikafuga njia yote. Nyakoro mo joma ne chamaro wacho dane mondo mi wakoni kwano go bende kaka wayudo gi achiel kachiel ka giwuok konde mopogore opogore. Nyakoro mo joma mano senyruok mar lowo alwora ma Kimende County ma Kiambu, kendo ka okalo e mbui mano mar Kenya Red Cross giwacho karkani ma en update mantiere alwora mar Kimende nyaka sani osegeng kendo onge mano kama ne lobno osienyore, onge oganda machopo machiegni kanyo, kendo obedo declared danger zone. En kama ok onego bed ni ichope, ka iriembo ka iwuotho ibed mabor kode, iwe jogo ma manyo oganda kanyo mondo mi oyud geyo makare. Nyaka sani riwruogno mar Red Cross yango karkani onge jok ma owito ngimagi, wacho kanyo no fatalities, ma bende osewach nyaka sani. Ka bende giwacho ni oganda mathoth ahinya pod gin poko yang kama gintie, ni mari wacho ni gin unaccounted for, mano lendo magichiwo otieno manyoro nen saa 5:35 kane gichiwo lendo makamano kokalo mbui margi mano mar X kama ne gilose kanyo kod oganda jopiny. Mokwongo milomeno ne ochopo kae kendo ne wayude saa 3:17 mano kama ne wayudo ni lowo osienyore Kimende, mano kamokelo nitie oganda mapok oyangni ni kure. En geno marwa ni gingima kendo ne girengo giwuok kama ne lowo makamano bende osienyore. Nyakwara mogo jowang' kik ibed ka jok moidho wiye kanyo, jok mineno wiye kanyo, kuondego kik ichope. Ineno kanyo tim mar Red Cross ni kanyo, ikia ni machielo nyalo sienyore kendo. Jok mane gilonye momiyo chop kar kanyo, kik iket ngimani kamarach e kinde ma gigo duto timore. Nyakwara mogo jowang' mi report makamano bende kinde mabiro mondo mi wadhi nyime kod chenro mamoko mapod ntiere kar kae. Aduogo e studio kama wadarango wechegi mapod tuch achiel kachiel. Pichni go Nyakwara mogo jowang' wabi ka wayudo mamoko gi weche manyien matimore Kimende, mano bang' sienyruok mar lowo. Waduogo e studio kendo wadhi nyime kod twak. Morris Onyango kae ni Kisumu, twak wasechopo kuma koro wacho ni chudo nego bed ni chude. Chudo kama ichude ka Morris, Senate biro kod chenro mag chudo. Achiel kuomgi tarik 30 dwe mar 6 onego bed ni ichulo counties kata counties chulo gopegi. Mano go tarik 30 dwe mar 6 mantiere piny mar bilion 1. Kisumu winjo kanyo ni bilion 1.2. Kwan mari neni malo maromo kwa bilion 2. Die chenro molosi. Bende en chenro manyien ma sende nyabedo ni biro godo goso paro makamagi useka bedo godo e kinde machon to pok otiyo. Pero kamano Cleopas, gima seneta wacho ber kabisa. Seneta kwayona maduong' ma ukawinjo kiwacho malera ahinya, ma chielo ni to abire en ni ei pending bills ka seneta wan gi cases mokane box olwenda chamo. Contractor nigi document, county onge document, ni tiyo cases gi udwa handle gi nang'o. Ayie ni county assemblies emo nego bed gi timo oversize. Bitis adwa koni maonge luoro ni counties assemblies maluo Nyanza otho. Seche moko kiloso kod moko kuomgi penjoge ni to mawan mowewa wathung' gi weche matek gi. Utu konyo wan kaka joma wayiero ni kacha kiomo ni wacho gimoro to ni pingo system. And indeed system dhi market gigo e practice. Iyudo ka kidwa bedo vocal e county assembly ipenjo weche pending bills gi. Kisumu ne wan gi case man watero pending bill wa case omiwa hearing the first time ong'ade oko. Joma penjo gi kidhi kanyo Cleophas kawuono gin joma committees omagi te, allowances ok giyudi, gik mang'eny kabisa. So mano hinyo counties kabisa. And adwa na wach niya, sirikal oketo kaka kata Senate temo keto kaka gidwa handle cases mag pending bills moving forward. Welcome. Wachakuru safar manyien. And this time ka gichake, to gichake ka giting'o ji te. Giwe ting'o executive, to giwe contractors oko. Giting' ji te, giyud views wa, amor ko ya wacho ni Senate
oyienewa kaka contractors ndiko petition mago wasetimo te onge kuma osedhiye watimo gine manyokadho ni assembly manyokadho ma 2017-2022 watimo momiyo muoche miwawa moter kuro mago nodhi adhiya kamano so ok gin gik manyien so en kwayona makende ni ging'i ane measures sama koro gichako wuoth manyien gi and more so giketo officers ma chulo gigi accountable kik githung governor ni ok ochul gine to officers to ni kacha ma handle papers gi governors is tije purely administrative ging'i yo moro ma gi entrench go e law although nido gine go benitie laws go nitie to ng'ama gine gionge nikech king'iyo kata mana gowi kodeko entiere e law tinyisi ni contractor kotamruok chuli to dhi e court ng'ama oserenjore piny gi siandane ana mbele wala nyuma wuothe ndara ma kata mtoka nyalo gwe ento biro yudo 100,000 kanye modhi yawogo case giket law moro ni the moment ma pesa na osedonje pending bill to interest chako kwana without necessarily going to court koro adwa ni agoiro kamano ne intention gi it's a good intention gidwa chako wuoth manyien giketi wang'ia ni kaka ji dwa wuotho to gi measures moko mane neno ka wachogo so they are welcome one ka warito gi oyaw loso kendo e wach gidwa ni gi increase allocation ne counties fine wagombo kabisa mondo pesa bi mondo wayud maendeleo I want to assure you ni kata gimedi to giket measures ma gidwa deal go gi corruption pod medo pesa ni ene increase in corruption so mano ema dawachi woni erokamano ahinya Maurice Onyango ilero yo makare kendo koro akela ne Winnie Mireri ka en Kilgoris Winnie oganda yudo thuolo mag bedo jotelo chike iloso mondo mi okony oganda kendo oganda bed kod thuolo makare mano mag tich chike miwacho sani ginyaduogo kendo gihinyo oganda kinde mabiro koso gidhi chalo nade doho mamalo noyango onge county mora mora ma oyiene mondo mi ochak chenro mag timo auditing kata nono buge mag omenda e counties kokalo kuom ng'ata ma ginyawacho ni en kaka auditor kata auditor general machon osewinjo Edward Ouko nobedo kacha jakom mar task force manolos Trans Nzoia kod George Natembea manolos kata kod James Orengo county ma Siaya counties mamoko bende timo weche gi mag auditing mondo mi gi align ni pending bills montie gogi ere kaka wadarakore kod gi e yo makare gik makamagi dono wacho ni oyo ma bende nyaka yud approval kawuok kanye kawuok kuom auditor general kata janon buge omenda mag piny owacho kata ma sirkal ma pacho ka gigi timore counties bende paro nitie thuolo mamalo ma county ka county nyalo biro kod chikege manyalo tayo chenro kaka gidil kod wechegi mag county inyo ka initiative mane county governor ma Siaya okawo kuom ranyisi James Orengo mar keto Edward Ouko kaka jakom mar task force man rango weche mag pending bills mantie county kacha ukengi nyalo kawo mondo mi oresa ne pending bills mamoko mantiere county ni mar kirango kata book ma senator bende ntiere godo mano kotenore kod weche mag pending bills kama gintiere counties county ma Siaya en achiel kuom counties ma oseduoko piny ahinya pending bills mage kuom kwan moro mamalo debed ni mae siri ma counties moko nyalo tiyo godo abiro wacho ni kaluwore gi kaka ji nyalo bedo kata jotelogo nyalo ng'iyo pek ma gidhirogo wachno mokwongo ka wachako kata kapok wabiro counties control of budgets kwanza nowacho niya ka gibiro sama gitimo oversight e bills mag counties mondo bed approved mondo chul gin gi pek maduong' mokwongo ni ok ginyal access financial statement bank statements mag counties mano osemiyo wachno obedo matek kata ne controller of budget kibire counties nitiere kod regulations ma regulate kako nego bed ni gideal gi pending bills iluonge ni financial public
finance management regulations mag 2015 ma regulate counties. Counties go nitiere committees moseyier. Negi wacho ni gidhi luwo gima the national government is doing. The national government nyocho oketo framework moro maginyalo bedo ni giluwo godo weche mag pending bills go, mondo at the end of the day gi approve gi mondo gichulgi. To ananeno ni kaber koluwore gi kaka Siaya County nosetimo. Ber mondo gimbe giket such kind of committees mal biro luwo bills go maging'e magilu ka giluwo gi mondo gi approve those bills. Bills nitie in two types. Pending bills nitie pending bills ma eligible. The others gin ineligible. Eligible gin mage. Gin bills ma genuine. Ok dawach ni genuine person. But let me say the reason mommy opokuchul gini is because of delay. Maybe national government will take time mondo or forward pesa or release pesa to the counties. Ineligible gin mage. Ineligible gin ma nitie gi issues. Samoro gi onge paperwork mana kaka Morris no wacho. Iyudo ka contractor nigi file, county onge file. Koro sama giloso committee ni, gi run down to the county, ka gisebire county, ging'iyo those documents, kanitiere, kata ka onge documents miwachogo. To at least iyudo kanitiere, at least were these goods really supplied? Were these services actually offered? Maybe iwacho ni inokil ni offer legal services to the county. County onge records gi. Koro gibiro ng'iyo, we gidhi e court gidhi gingi file. Advocate mane mosebedo ka appear case ni. Mano iyudo ka at the end of the day nene ineligible because there were no records, but at the end of the day the committee will confirm actually these services were offered. And then they approve, and then these bills are paid. Another thing, at the end of the day, counties anano katinde embrace issue mari if-miss system. If-miss system at least okonyogi. If-miss system is it is a unique number. Minyalo use register go county kai offer legal service, kai offer services and you delivered goods. At least it is a unique number. Ma kataka yudo ka maybe papers gionge, but in the system there is that unique number. It will run down and it will help the committee to approve those pending bills. Mano biro konyogi. Katieko on that, adwaro penjo the honorable senator. Nika koro controller of budget emose wacho ni oversight mar county pending bills otamogi nikech ok ginyal access bank statements mag counties. Ere kaka gibiro konyo at the county level? Erokamano ahinya Winnie Mireri. Lero yo makare senator nigi duoko moda mi kar kaka kamara. Awinjo ka wakili wacho, to wakili wach moro be nyicho wuok e mbui mane ok wang'e ni ne en adier. Ni winjo ka Nairobi County wakili moro maduong' wacho ni kodhi kawo kwayo pesa ne to penje ni ochiw gima kama kor potim kama. But mano by the way. Adwa nyiso wakili ni as a senate nyaka wati tijwa, and tijwa en ng'iyo ni to counties dhi nang'o. Omiyo ka controller of budget nyo wacho mano wanyasa senate, and through motion mano kel mogik ni wan wadhi luwo gik mane wawacho kwatero gik mwa spell out nikech en gima ot osekalo. Koro gima watemo wacho en ni counties wa okony jowa mondo chul pending bills, mondo jowa ohala magigoyo odhi mbele, mondo economy ma counties wa bendo wuothi. Adwa nyisi kendo adwa nyiso oganda wa ni senator Manyeri nyocho miwa report ni Nyeri onge pending bill. Wadwa nwanyis county wa ni to ka Nyeri nyalo timo mano, gin tang'o ma mono gitimo mano nikech ka giloso payment plan to pending bills ge dhi mana chulore. Achiel, adwa na nyis Morris bende owuoyo about county assemblies. County assemblies are legislative bodies. Gitimo representation, gitimo legislation, gitimo oversight. Matiende ni gichung' ne jowa mana kaka senate bo chung at level mamalo, gitimo oversight.
onge gima tamo county assembly mondo gilos county legislation matouch on kaka idwa chul pending bills in their counties. Asenyisou ni Nyeri onge pending bill. Jowa duto onego penjre ni to mano timore nade. Mar ariyo, kutimo benchmarking kata gi Nyeri ka uloso kanyo kodwa Matinga, senator ma Nyeri. Kuyudo thuolo mar wuoyo kata kodgi. Gin ang'o ma gitimo opogore momiyo gik ma kama gitimore. To kaka senators mawuok e gwengewa. Ne gibedo piny magi keto tiendgi piny, magi wacho ni pending bills nyaka chul mondo mi county obed thuolo mondo oket pesa mamoko e dongruok. And pesa gi ochul. Legal first na nyisi ni tije mitimo gi kata ka gin supplies, kata ka gin contracts mitimo. Gin gik mitimo e budget mogo. Matiende ni pesa gi onego bede ga budget. A number of issues matimore pending bills, a number of them gin management issues. Gilos payment plan kaka ichulo gigi. Ariyo, Maurice owacho ni on the issue of accountability, ni wamanyo officers, ni governors oktima. Maurice adwa nyisi ni governor emane jo county oyiero. Governor mara county emane jogo yiero, and the governor, the buck stops with the governor. The governor man gi political responsibility ne jo piny manoyiere. Koro officers muketo tene mo manage kaka tiyo. Mar ariyo, Maurice owacho ni kwa medo pesa, ni to wamedo mana corruption. Wan kaka Senate, pare ni budget ma this country kawuono en trillions. To ka en trillions, ere kaka diang' waketi ni 47 counties pesa gi ok nyal medore. Nyaka wamed pesa ni ma wan next time wadwano medre more and more. Gimomiyo wadwaro, wawinjre uru, pesa Senate otem mondo med counties. Koro level machielo, kaka pesa ni dhi tiyo, e kaka wang'i uru. Committees wang'i, Senate ong'i, counties ong'i. But pesa nyaka wamedi. Corruption en gima is criminal. Corruption itimo gi jopiny. Corruption itimo gi jok man kuro. Wadwa ni mondo, wan wang'i ni to gima nie budget. Gik manye okete budget, be otiyo ne jopiny. To kosetiyo ne jopiny, mane tich Senate. And so, wan wadwa medo pesa mwagombo. And sani oket mediation committee. National Assembly noseyiero mediation committee. Speaker marwa dhi yiero mediation committee ma e Senate. Wawacho ne mediation committee midhi yier nikech pok no yiergi. Gibed jok mo otwe okanda ka ging'e ni gidhi e lweny gi jok mok dwa devolution. Gitwe okanda ka ging'e ni kuro nuneno gimotimore e kes ma Linturi. Jowa ung'e maber ni jowa an nyaka an the last time anya ndala ayudo kakare kata mana dukni manie Ndhiwa be kare use fertilizer man gi kite. It means ni fertilizer no be ok en fertilizers, en fraud, en gima ma fake. Mheshimiwa Wadani adongi thuolo ma dakika 5 tadani Maurice Olosi winu mangi mulo karaka ka ngidhi nyime kode ka. Ntie ad hoc committee mani wuoye dike wacho mondo mi olose. Wadhi neno ka utiyo kaka manu tiyo kes mar Linturi kod cases mamoko mosebedo kama koro giwe rango gima inyo japiny to gidonjo gichako paro kaka jochama Jazimio kod Kenya Kwanza. Gima notimore kes mar Linturi en wich kuot ne jopiny mar Kenya. But adwoko be jopiny ni gin be nyaka ging'e jok ma giyiero. Sama giyiero leaders, kiyiero broker, iyiero business person, iyiero ng'amo dhi timo ang'o, kodhi kucho to dhi go ohala. But mano mediation committee ma Senate. Ung'e ni ma ok the first time itimo mediation. Kata 2020 or 2017 not in mediation. To Senate sani, last year kane wapogo pesa, ji nopogore jo Kenya Kwanza gi jo Azimio. Sama wantie ni ne ji oriwore mowacho ni tij Senate en ng'iyo interest ma the county. Katieko ta wacho ni ya, iwacho wach motimore Kimende, adwa ni mondo anyis jodalawa ni gimiluongo ni environment is very important. Environment nyaka wariti. Kata kaluowa, nitiere kaka gimiluongo ni human settlement waseketho. Nitie kaka piny nobedo makata ka ok en somo to yudo ni kuonde gi kuonde dak. Kata king'iyo sani, dhoore te ji opuro te. To wang'e ni ya, nature ok respect anybody. Sama nature ojok to biro ketho kuonde go te. Ineno kata wach floods makoro ne timore ni. Floods, kwa floods sani, to wadhi dhi e drought. Kwa floods, to wadhi dhi oro makata kuma dhok yudie pi.
kata kuma dhi yudie pi. So it calls for a management plan on human settlement marwa, on the environment, and wadwa wacho ni jo otang kata an kama eni pala Ndhiwa kumae loe kanyone mane lando makemende to gi makuonde mamoko. Joma kunyo lo ikunyo lo man pala nyiche ka nyathi sikul ne otho. Ndalo moro mokalo ji 2, ndalo moro mokalo ji 3, wakolo nema ni bende nyaka wuoth oko mang'e ni to kuonde ma kamagi gik matimore. Kidhi kata Chwebi kuma Homa Bay County, ibiro yudo ka ji okunyo lo mowe Capital City mochung' moling' mana kama. Erokamano Mheshimiwa Beatrice Ogolla, ilero makare kata weche mag kuoyo mantiere e alwora ma kaunti ma Homa Bay nochung' duto kod Commissioner Moses Lilan kaluwore kod thoe mabiro kanyo kod kinde ma koth bende medo chwe. Morris Onyango antiere kuom adayudo wach mari mogiko to ko twak mabedo kawuono, geno mari en mane ka kori dhi nyime kaka jatimo ohala kod kaunti? Erokamano Cleopas, wasewuotho safar mabor kabisa kaka johala, safar e ndara ma kuthe manitie kendo pod wawuothe. Ng'ama ok wuothe nyalo wacho gimoro amora, to wan mwawuothe wang'e gimwawuotho to the extent ma koro kata families wa ok nyal trust wa, families ose break. Akwayo county governments and gini chakore right from the time magi recruit joma onego bed in charge of departments. Kik wawe reward chronism. We kao office kata mar finance, CFO, imiyo ng'ato nikech en watni to onge any financial background. Mane timo a big disservice to the county. Ket ng'at ma qualified, ma ka gimoro timore to en accountable. Ng'at moro ma licensed, moluoro wito license ne. Okachayo jopuonj, to kikawo japuonj dhi tere accounts, kata ikawo daktari dhi tero e finance. That is not right. Kwayo na machielo en ni e Samuel Osikodi ni Cleopas challenge maduong' mwa face. And awinjo ka Madam Beatrice ola umu jopiny. Ni jopiny onen matek kabisa sama giyiero. Kiyiero johala, mano ema ibiro yudo. Kiyiero ng'ama nodhi tiyo ne jopiny, mano ema ibiro yudo. Cleopas e sama loso kodi ni tije ma counties itimo gi MCS. And a very sad state of affair. Ni gitimo gi and gisetimo gi ma every time mantie kata pesa midwa chul e county kawuono to gin ma gipong'o office CFO. Gidwaro mondo chul gope gigo. Pesa kaka ing'eyo pesa ok rom dhano. The following month dwe machielo kabiro gin e queue. Gichak gidwaro pesa gi. Mnyonge to biro konyore nang'o. And ok en county assembly kende. Ohala ni timo nyaka the executive. So sasa ma pesa wa malo mabiro in nyingi tiyo ga tidhi kwa pesa malo. Ka pesa no chopo piny ka to gichulo go gigegi. No wonder nitiere early campaigns masani dhi mbele nikech pesa ni county ne politicians giringo left and right ginego campaign. So structures mang'eny kabisa Senate nigi tich matek ma Madam Beatrice geni ka gitieko mang'ene ma wawacho to gichak ging'iya yore moko mondo pes mimedo wagi. An ok adagi mondo kik med allocation ne county. Onego med kabisa. To ka ok giketo structures to pod wagore mane pi gi lepo. Kamano Morris. An mane kwena. But then mogiko watieko koro. Wabed gi realistic. Wabed gi realistic budget. Kanyo ok realize 1 billion kawuono. The following year idwani kete budget ni dwa raise 2 billion. Idhi gole kanye. Mage causes mag pending bills monego ng'e. Kamano. Kao kamano, agwero kamano ne jowinjo wa mane omiyowa thuolo ni to gi Radio Ramogi. Kuom kamwa chope ni and we hope ni mbele kacha
pod wabiro engage matters mag pending bills. Erokamano Cleopas. Pod wabolos erokamano Nyamoris Onyango. Adhi kuom wakili Winnie Mireri. Adong mana gi thuolo matin tatieko. Wach mare mogik nyabedo mane ote mare ne counties man kod gope ji. Iwacho ni counties gi gope thongo makata kaka giwe nyabedo matek. Senate temo manyo negi yore mag nyalo yueyo godo kata mag jorak bende kaka nyalo yudo fuongruok. Wach mare mogik debed mane. Ana kwayo Senate mondo okonywa. KEPSA no se propose ne president mondo okete a criminal offense delaying payment mag county bills. Ma onego bedni negi propose ni within those bills onego bedni chulo within 30 to 60 days. Failure to which a criminal charge will be preferred against the county. Another issue ma onego bedni ginyalo temo push ni mondo gi impose interest bills go monego bedni ka bills go kochul within 30 to 60 days, then interest onego bedni start to accrue at the end of the day. Mano biro konyo jopiny kendo kata gin biro konyo gi nikech kata at the end of the day gimbe gin they provide those goods and services to the county. Mane kwayo mara. Erokamano ahinya Winnie Mireri okil Kamaloka. Omiyo thuolo bende mar biro e studio kiny ma kawuono ka in Kilgoris e yor Zoom mondo watwag achiel kachiel. Agoni erokamano wabedo kendo chieng' machielo watieko ka waloso ndigino ma Moriso wacho madani ka yudo thuolo mar duoko duoke nyiriri 30 mano sani ka mano koro watieki wa katieko nikech ang'eni sa orumo. Agombo mondo ajiw counties wa duto te mondo ochul pending bills mondo mi jothurwa owinj ber mar devolution. Weneno kaka assembly iwacho mani counties corrupt. Kik wami jok mok dwar devolution thuolo mar nego devolution. Koro governors wa ginyalo kata benchmark gi Nyeri County kuma iwacho kendo waseneno ni onge ang'owa onge pending bills. Atieko kawacho ne awinjo ka Moriso wacho wach members of county assemblies monego tim oversight to wacho ni jomoko kuom gi matiyo. Ung'e ni mane chik mane conflict of interest nikech ok inyal tiyo ine ming'iyo to kendo ine mitiyo. Tatieko kawacho ne oganda wa niya ODM Masapati no launch under Baba Raila Amolo Odinga choko chiemo gi gig konyruok ne flood victims in this country. Osechok mwandu mang'eny kabisa kotelne gi Senator Eddie Okech. As a party wang'e ni Baba dhi chiwo chiemo gi machiegni. Koro ung'e ni party wa bende vibrant e gik mathago oganda wa. Erokamano ahinya. Chenro mag pogo chiemo no yawe nyoro odiochieng'no. Ochako nyoro kana jike counties mopogore opogore. Ruth Nyathi Ochieng' wacho karkani counties nimo sama ng'ama manyo tenda mar county chal mana ng'ama liero tol. Chalo ng'ama liero tol e ng'uti. Counties momi jothurwa te thuolo mar yudo tich nikech devolution okel mondo kel jowa malo. Jaka Dongo, Jaka Black, jopiny nyore yawa ka Engineer Zazaro Kanyambogo wacho ni counties bedo over represented to kedo pod gi suffer under representation. Mano gima nitie kaka wacho ni meaning nitiere duplication of duties mantie kanyo. Dio Odhiambo neno wakantie Kisumu. Erokamano ya Samuel Oliech tuak ler to osuru ma sirkal ng'ado mang'eny gi gidhiga kure. Vincent Achar county mibadhi opong'o wacho ni jochiemo bende madonjo to lal gi pesa. Erokamano kuom pach nyokoro moge juang jo duto Don Juma gi ote mare mani oro bende ko kinyi kano wacho ni pending bills counties onge chenro maber mar chudo mag chudo mar chulo gope. Erokamano nya kuom ote mare Clinton Japanese Abdul Sutru. Erokamano nya wacho ni kintiero Riang Kindu Bay. Nyakora moge joma ne makelo e giko na ntiere kai kod Senator Beatrice Ogola. Erokamano nya kuom thul mabiro kaka chal koda ka Winnie Mireri ka ntiere Kilgoris. Erokamano nya okil Kamaloka ka chal koda ka Morris mantiere studio ma Kisumu Moriso Onyango ma en jakom mar riwruok jorak e county ma Kisumu. Nata chenro ma kawuono nyiga Cleophas Oloch ja Kisumu kanyo kwar mokeo nyaka sango tedo gi chiemo biro kod nyawaro jalieta kaeto bang'e twak embako romo chako sadeke wang'e. Oriti masani.
Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod